Sachiel gi dakika 46 mar okinyi ma sani nyakwara Monga Jwang' aneno ka wendo na oseyuoro ka kendo en thuolo maber mar go kode mbaka. Wabro mulo weche mopogore opogore nyakwara Monga Jwang'. Amiye thuolo mokwongo mondo mosi nyakwara Monga Jwang'. Mheshimiwa, happy new year. Happy new year. Happy new year je. Ndalo mang'eny. Asebudho kapok abiro ka. Yes. Pod watiyo ne ayia matin. Erokamano. Kawuono achopo ka kendo amor ka kone nyakwara Monga ni wadwa twak e weche mag piny. Erokamano. Ng'eny gi dhi dhiwa. Ng'eny gi dhi dhiwa. Moko wanyalo tuomo ka. Ng'eny gi bende dhi dhiwa. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Dhiwa nade? Koth chwe koso? Ng'eni dhiwa en piny ma miye. Yes. En ochiek kata gi tho. Koro koth chwe maber. Ji dhi e puothegi gidoyo. Oduma moko bende aneno ka mino. Koro wakwa mana ni Nyasaye oket koth moromo. Kiko ng'adwa to be kiko ketwa mang'eny ahinya. Nikech kodhi maber to ko chamo chiek to ji negi ngima maber. Koro ginyalo chiemo maber, ginyalo timo tijegi. Erokamano. Mheshimiwa, ami thuolo mar moso jondhiwa gin joma noyieri mag tajiri magi. Yes. Yes. Achaka gi Kabuoch North. Yes. Tadhi Kabuoch South. Madonje Kapiyo miluongo ni Kanyikela. Tachika kwa Buai miluongo ni Kosoko. Koro kaduogo Kosewe. Mane owadgi Ologi. Yes. Mago Kosewe ne owadgi Ologi. Mano owadgi Ologi maduong'. Momiyo iluongo ni Koseko Ologi ward. Koro Ologi bang'e ne tin. Koro mago loso Kanyamwa. Amoso gi te gi mor nikech ne giyiera kendo giyiera diriyo. Mini ka ng'ato yieri mokwongo mochako nuoyi tiende ni en gadiera moro kodi. Yes. Ang'e ni chandruok nitie to watemo mwanyalo kaka dhano wamak mana Nyasaye. Kauru mos yo makende jondhiwa. Erokamano ahinya. Watwaka gi VOJ. Erokamano ahinya. Mheshimiwa, ibiro seche ma bende jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ywak kateng'ore ni ka gimoro amoro timore ne ngimane to kamoro lwede biro siem ne jatend piny masani. Kaka jasiasa wach ni nene nade? Wanyalo penjo ni otegu manoketo kane kure. Ing'e Vijay, kitandaki ne ng'ato. In minyalo nyumori in iwuon. Kisani samoro oringo to kata ng'ama lawe onge. Tiende ni gik manoparo timo ne jika ema koro duogo honte. Ma is a similar story ma wasebedo go e Kenya ka for a long time. But bottom line, ka Nyasaye oketi kamoro, nitie gimoro kani power mar horuok. English ema keti maber ahinya ni the power of humility. Bed ng'ama odembore. Ma ok dwara loso andaki ne jowadgi. Koro yes, kaka ja Kenya kogo ni ngimane marach to wan gi joma timo arita gikawe serious. Nikech jomoko be nyalo kawo advantage. Make sure dhi ondiko maber to jogo bende nyalo miyi arita makende. Mano is within his right. To gima timore ne ni ema nodwa timo ne jomoko. Koro nyumore kendo wuon. Ito mogo ne sibu na nguri chere mana gimoye mheshimiwa. True. Erokamano ahinya. Ibiro seche ma bende pod jo oganda luo pod temo ng'iyo ni to arrangement mar broad based ni ang'o manie iye en koth ma oganda duo nego beni kome koso ma romre gi nono oriti mana 2027. To kine an gima nya wacho ne nyikwara Monga. Sembe ipimo kod nyamin. Kidhi mbele nyaka ing'i ni chien ne chal nade. Ng'iya ne kanyoche pok wacho wach broad based ni ma jakom ne pok omosore gi president. No chal kodwa nade kocha. Mana nyalo ya chako ni gendhewa. Because nothing was going on national apart from CDF man wan goni. To sani kwa wuoyo broad based. Takwano ni gigi. Nikech mokwongo an gi chirni ariyo. Mayudo nikech broad based ni. Moro igero Ndhiwa, moro igero Kobodo. Each of them wawuoyo million 50. Tiende ni an gi million 100 sani e chichego. Kotieki gi nikech gi almost 70% done. Kotieki gi traders ma Kobodo to gi traders ma Ndhiwa dhi bedo 300 mondo giyud kama gitime ohala maber. E line no an gi hostel mikelo igero KMTC. KMTC mana keto cha. Hostel ni endi dhi kawo ji 580. Teno dhi chamo 240,000,000. Osebedo procured.
process digi kendo ni tender is going to be awarded. Okay. Biro miyo nyithindewa tich kanyo. Koro igero hostels ne KMTC. KMTC. Yes. Ebo affordable housing program. Nikech ing'ada. BOJ ing'ada. Ng'eni chon ing'adowa to kata igo le tigago e kidi ok ng'adre. Sani kanyo jogino yawore ma jakom wuoyo ma gino yawore. Koro gimiyo affordable housing. Okay. I mean hostels biro kanyo. Okay. Koro ing'eni mago investment ma biro kelo tich ne jowa. Biro kelo dak mayot ne nyithindo. Tiende ni nyithindo biro mang'eny Dhiwa. Economy ma Dhiwa biro timang'o. Biro malo. Poka gik kanyo. Okay. Man away hostels. Koro wadonje gimiluongo ni affordable housing. Ma bende moro ni at the end, the tail end, mondo bid approved. Okay. En bilo dhi chamo $1,100,000. Kendo agone Mr. Bwoga erokamano, Jared Bwoga ng'iyo na gino maber gi hinga. Tiende ni hinga PS, tiende ni gik mane ok wayudi koro wayudo. Ne wan oko, ne ok wane mesa. Okay. Koro wane mesa kama pala ringe no. Wan bende oko ni keteka. Koro $100 million biro Dhiwa affordable housing. Okay. Makoro important kabisa. Kaduki mane chien mar $100 ni ene idhi gere kanye? Idhi gere somewhere Kologi. Okay. Iluongo ni Kamata. Okay. To hostel tigero Dhiwa. Dhiwa kacha. Yes. Okay. Haya, pokwa ginene nikech gini nyocho yawore, koro wan bu asesore. Ing'eni no ok wanyadhi kata kucho. Kapok ni jakom timo wuoyo. Koro wasesore. Sesruok kwani kuom hawi maber okewa miluongo ni Nyakwanya Bilo. Yes. Nyang' Jadimu. Yes. Mbadi. Yes. Odonjo kacha. Nikech broad based. Koro kodonjo to wanyise nitie yo momadhi kanika marach kabisa. Iluongo ni Dhiwa Rakoro. Yes. Ochwadwa $50 million. Madhi yawo yono kabisa kendo dhi donjo. Aya, kapok obudho kana donje siasa 2017. Yes. Nitiere yore mane Gor Mahia luwo. Yes. Korito go piny. Yes. Tako nitere kaka wanyalo yudo yore gi mondo bed maber ne jowa okel dongruok. Ere kaka ward na beriyo gi wanyalo tudo gi yoni. Koro aluonge ni Gor Mahia Ring Road. Yes. The first time 2017. Koro ka jakom wa campaign manyiso jakom ni ma kitimonwa to Dhiwa wuok nikech yore wa maricho. Yes. Koro Dhiwa Gor Mahia Ring Road ni wawuotho go to ne dwaro ni kuonde moko nyaka kede C kech kuonde moko ne D. D ni en mar county government. Yes. Matero jo board kanyo 2018 mo uplift kuonde mane digo bedo C te. Mo ayudo 97 kilometers. Tene ni wuok kachako ni Kaboch North. Tene mo tudo gi Kaboch South. To tudo gi Kanyikela, to dhi Kanyadoto, to dhi Kwabwai, aduogo Kosebe ma wacho ni cha otiyo gi Kologi. Mano Gor Mahia Ring Road. Okay. Koro kuom ng'wono ma Nyasaye ber kikomo, Nyasaye kelo koth. Koro kwa jabilo nodonjo kacha. To koni ni ma kitimonwa kaka Dhiwa to ikonyowa. Yie ma okoni okay, wachake matin. Masa mo wuoyo kodi nie oseket ni $1,300,000. Okay. To the whole project dhi kawo $1,300,000 kod adek. $1,300,000 gi nukta adek. Mano tiende ni lamo chwado 7 wards ki. Koro at the moment we negotiate gi miluongo ni Spar Road. Ti Spar Road moko modwa ni moro wuogi kodiera Ongeng odhi Ongaku. Moro wuok Kadiyo, Kalmirogi, Sikwadhi, modonj Magina. Ng'eni Magina ka oronje gi lam ma birongone. Aya, okalo nyako papo. Koro tudo lam to lam. Yes. Mondo tich obed mayot ni jowadwa. Moro wuok Kalamindi to dhi Osani. Okay. Mano be tudo wa gi jo Migori kocha. Moro wuok Wuonda to dhi Riat ma yone gi sukari industry. So nitie a lot of movement kanyo ma mitokni ketho ndara. Aya moro wuok Kadiyo to kalo Kobodo to dhi Junction Katieno. En bo gore gi lam kanyo. Mago Spar Road go. Wase wuoye ma wacho ni giketnwa pesa. Mondo ginene. Koro gima ber ni president biro yawo na gini. Biro launch na gini. Okay. On 31st. When State House for the first time. Kaja komo se go itik.
Koro to in mana soba, in mana Omabay, in mana ku. They want to give you an Ipo kinde kona baru. Ndalo mane President limo Kaluo, waknindi wakati okodhi nango. Eni mijumbe ma okrik ni wache ni koso nango. No challenge dear. Have you written me a letter? You write me a letter. I make immediately. Yes. Ma oro ni me oro nyakani Faruk. Koro kanyo wangi State House program nomia project ariyogo. Okay. One, obiro tim ni launching Magina Center. Mane mas start Gormaya Ring Road. Mano Kaboch North. Okay. Koringo dhigo phase 1 biro ringo dhi otudo Kaboch North South Kanyikela gi Kanyaduto. Okay. Kikwabwai. Koro phase 2 emibiro kao Kanyamwakama. Okay. Koro 31st one gi president. Okay. According to what we said at State House. Kagi loko gibiro nyisowa. Koro jondi ugo koro jondi walu irwak Ruto kanga madar. Nike jakom no se mos record. Yes. Koro un tuolo. Mijumbe ube ruongo wacho ni wuogu. Ngeni wendo pimo upong. Ko neno kamalo maber to muomo kod. Koro bia nike jiwo to se losi. Koro biro timo no mano then nitiere Tibet binoka kwano ni kama kwane broad-based. Okay. Tibet they were technical vocational training center. Nepo kwa bedo nyaka ni chwe piny. Tingene they were in constituency adek. Achiel. Kiriwo constituency moluoro waka ikiyudo ndewa. But there was no Tibet. Tiende ni nyithindo gi ne dhi oko be samoro drop out nikech kuonde magidake oginya chulo. But broad-based ni nyami ayudo 85 million. Okay. Wase kao site from Mawego National Mawego Technical nikech ni mentor. Okay. Wase kao site kuro rito president. Okay. Koro ne jondewa nitie projects ariyo according to kaka nwa wuoyo State House ma president biro launch nwa. One and Gormaya Ring Road, second one and they were Tibet. Okay. Gik moko ariyo. Koro ka sum me up. Yes. Giga broad-based ni. Yes. Gibiro 4.4 trillion. Billion goes trillion. No. Billion. Billion. Yeah. Yes. Mano tong in budget mar Kenya. 4.4 billion. Billion. Koro apenji VOJ. Yes. Kane in oko. Indi yudo magi. To nikech ok gin gik miwacha. Gin gik mamoko sechaki. Moka seketo ni akonyo kete budget. Okay. To ngama negi pass no. Ngama negi basket no. En badi manyakewa. Okay. Mabende wasewinjore go ni gi joluo ni en koro dwaro gimiluongo ni broad based kendo dwaro gimiluongo ni affirmative cha. Okay. Mondo wan bende wabie malo warom gi communities mamoko. Ok ne walokore jokwecho to wanto wagodo usuru kaka jomoko mheshimiwa. Mara ng'o wakwayo sirikal to usuru maro ming'ado ne gigi. Magin ratiro mag jandhewa. Ratiro no to begin wasegore ne chakre independence. Ratichwa mwada. Ratichwa wene. Wasegore from independence. Kendo wayuaka kabisa. Tupokwa yudo. Tiende nini tiere gik moro manyaka inene to idonjo nango tigole nango. Okay. Kech katigo usuru no ka ok ibede mesa. Kamipogyo suchi no. To biya anono. Koro samia no do dhi chune pap kuchigo koko. Koko no be ok lokre project miwinjo kasomo nini. Okay. Koro rieko samoro loteko. Okay. Be lo wuoyo mang'eny. Erokamano. Yes. Make mana kanyo. Ka waduogo tok weche manyien ma saa ariyo, abro gombo na penji iwacho kanyo ni ndhiwa en constituencies adek kuom achiel. Yes. Ngeche ni en constituency maduong' ahinya. 712 square kilometers can do over 300,000 people. An gi skunde 204. To jomoko yudo ni 30, samoko ni skunde 20 gi wiye. Koro king'iyo parameters go, ibiro yie koda ni gima wacho ni no is adiri. Yeah. Makata CDF ni onege yude mang'eny molo jomoko. Kata ding'wen. Kama imiye jomoko no, kadwa duongo nying. Ung'eny gi lach mar lo timi umarom gi jomoko man gi kuonde matindo tindo. Otek to gik matek go be samoro dwaro paro mang'eny ma ang' wawuoye bang'e ni to ere kaka manage constituency ni. Okay. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Jwang' en kanyo saa 2:01 mar okinyi ma kawuono wayudo weche manyien e yo machuok kanyo kokeno kanyo kod Vincent Otieno bang' kinde manokende. Ma en Ramogi FM.
Oyaore Nyakwar Mugajwang kendo machiegni nyinga Vincent Otieno. Od yalo buche mamalo wito oko rambun mayande ne omi Achich Philip Aroko ma itudo kod nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were kendo koro doho golo chik mondo mi med dino ne e od ang'ech kapod nonro dhi nyime. Doho mamalo ne owito oko ng'eto ma bende ne jal buche doho ma JKIA ne ogolo mar ne chiwo rambun ne Aroko ka iweye godo thuolo ka bende koro jang'ad buche e doho maduong' koro dagi e doho mamalo dagi wach makamano. Wigino koro no chako chweyo mak Aroko nyoro udhiambo manyoro ma odinne e od ang'ech ka koro pod nonro dhi nyime. Weche moko en komiti mar aguch omenda mar dongruok kar chung' od bura ma Ugenya NCDF osidayanga chenro mar miyo jonyuol e gwenge makono fuong'ruok mag ting' mag omenda kuom kawnegi ting' mar school fees gi kwan atamalo moingo 50 ne jopuonjre mag sikunde mag sekondar e gwenge makono. Ka jaod bura ma Ugenya David Ochieng ne ochiwo lendo makamano ka olero ni mano yo achiel ma osiro godo somb jopuonjre e gweng'no. Director mar IDPs e gwenge mag Nyanza gi Imbo mar piny Kenya Eric Oyugi onyiso jotelo mag siasa mondo mi koro orit lewgi kendo koro kik githor wuoya wi wach tulo ma bende ne otimore tok yiero mag 2007 ka wacho ni jo-Kenya mathoth ne okale matek e kinde makamago kendo nyaka gie sani pod gin gi chuny lit mapok podo gichango kolure kod giko mane gineno. Oyugi ne owacho ni dhok mane jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ne otiyo godo kolure kod weche mag tulo matok yiero mag 2007 rach mokalo ka wi mano koro kwayo sirikal mondo mi okawe thuolo mar nono Gachagua ka otenore gi dhokno. Akwero gi teko duto te tap mano tiyo godo nikech nitiere joma pok ochango kendo kata ka wach no giwinjo to ok gin jok manyalo nindo. Jomoko pod nie ward, jomoko wounds gi pod nitiere ma fresh. Kwa winjo kan former deputy president nyalo wacho wach mano wacho no. Giko weche manyien machuok nyakoro magwa tudre ka oromo sa 3 thoro maboduoka mar mi weche manyien ka gibro bedo mago motuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mana kar gogino mheshimiwa en saa 2:03 mar okinyi masani kaka itayo kar komod bura mandhiwa iwacho no oduong' mokalo itema ng'oto sani une broad base ni ma ok nyal poge ang'eni IEBC kor kanyo wabedo go manyien ka kata kamano wantiere kod National Government Administration ma PS mar Dr. Raymond Omolo mabende nyalo pogo no bed kata gi locations mang'eny gi sub counties mamoko within Ndhiwa kako duong' no mondo kel services machiegni gi jopiny isetimi ang'o? Wase move kendo agoyo kamano ne PS Omolo kech kana dhi ofisa ma ywak ne ni dhi waduong' en kikawo kata polisi ma kore dhi kauni ikawe kaka constituency achiel katika prison katika teachers katika koro wasebedo kwa inyore kabisa mano uwinja kabisa ma sama wawuoye kod nie Ndhiwa East a new sub county nyocho osebedo gazetted miketo ne pesa for operation mondo chak tich tiende ni sani ko kidhi kawo polise mabende nyocha seko ne rei ni ma koro kwewa oko kikawo polise kona gadi gariyo nikech koro an gi sub counties ariyo nitiere maluwe iluongo ni Ndhiwa West en bende en bakery en bende kunia wakwongwa personalize mae kwa setieko ma to West ntimang'o luwe tiende nadhi bedo gi sub counties adek Ndhiwa West moting'o Nyokal mano Kanyadoto Kanyikela kod Kwabwai kod Ndhiwa East moting'o Kaboch North and Kaboch South koro wadhi dong' gi Central matingo Kanyamwa Kologi Kanyamwa Kosewe koro kwa time kamano nitiere national cakes moko mosebedo kabawa koro wabro yude according to our population matini koro kindiko jotich mag sirikal machalo police jopuonj jolweny koro sub counties gimoro kamoro nyaka bed gi pokne opogore kaka itime kane poko udhiro wach mar pogene nikech nayudo achiel kuom adek sani ka yudo sub counties adek gi koro kimiyo ji tayudo adek ng'eni mano increment mar ji ariyo mano is a development issue kendo agone Raymond erokamano ahinya nikech mano donjo machielo cha bende donjo nikech kaka wuod adweni ng'eni we walk by faith not by sight yie mano nyaka ger piny erokamano koro mano wasetimo
Watch constituency eliminating activities thingeni koro I don't know they no expire according to constitution no Yes. nego time by March. Yes. Wabro nena ne kaka kwanyalo alter chike moko mondo time. To constitution bende ingeni no dio dino nwa. The constitution wacho ni constituencies will be 290 90 yes. unless ni mano bedo removed. Koro gima ne gidhi timo en review mar boundaries. Koro manto wabro neno kaka unfold but mane measures masebedo katimo mondo mi akel services machiegni ne jopiny. Erokamano ahinya. Iwe wach mar KMTC Technical Vocational Training Center mibro yawni kanyakla kod affordable housing programs mitimo gi wach mar Gor Mahia Ring Road duto kuom duto iwacho ni bilion 4.4 Yes. ma jatend piny biro officiate ne biro mare. Ndalo moko ne chako chenro mar ICT nichopo go kanye mheshimiwa. Osedhi maber. Osedhi maber ahinya. ICT sani wan gang'wen. Okay. Adek operate maber kabisa. Moro ne Ratanga, moro ne Ndhiwa, moro ne Kobodo. Koro mapala Koguta ni wasegero ot pok wa equipe. En makoro dhi maber kabisa nikech higa duto mwasebedo kwatimo gini. Wase strain ji madhi 8,000 nyithindo. Okay. Over 8,000. Maratanga nosegolo 2,851. Okay. Kobodo 1,930. Dhiwa itself 3,394. Ingeni magi nyithindo mi train a package mar ICT. Tiende ni moko nyalo timo transcribing, moko be nyalo packages ma computer game. Itima business to ina gi odi kanyo, gina kanyo. Okay. For example, kana timo masters. Atima kandiko ne ji thesis joma lazy. Nikone to gichuli. Koro nyithindo gi nyalo uso kata chai America kucho. Yeah, those hubs under Ajira open gi up to business. Ng'eny gi ne about over 30 something online business. Okay. Koro wadhi maber, wan gi awards ang'wen go to wan gi 3 to go. Okay. According to philosophy ma UDA. Okay. Negi koni ward ka ward nyaka bed gi ICT. Okay. Ngeni wan mun wachako kata kapok ng'ato notimo gino. Yes. We were the second one in the country. Okay. Koro mano dhi maber. Nyithindo ka gitieko form 4 to gidhi kanyo wigi yawre. Koro ging'iyo opportunities mang'eny ma ginyalo donje nikech ICT no. Erokamano maduong' ahinya. Wach mag sikunde. Kapok idhi wach mar sikul somo ka achiel kuom siro maduong' ahinya. Ndhiwa kae ma bende ji ogo e buke e dala mar Homabay County kande. To ndhiwa kae ma ji ywak ne sikunde richo kabisa mheshimiwa. Iwacho ni ng'eny kodgi lawna 204. Itimi ang'o mar bero chal margi? Sikunde ni masegorane kabisa nikech ang'eyo ni dhier igolo gi somo. To nayudo ka giricho adier. Okay. Mamoko ni nyithindo somo kama to neno mana diek kwayo kama. Have not finished. Pokodot gidrisa ne tek. Ne tek. Ta setemo. Nikech sani kaka wawuoyo kodi ni endi. Classrooms te masegero. Gin 138. Okay. Mago nawe mayudo kama oko ne nus. To atieko gi. Nikech an gi philosophy moro ni kane my predecessor chako gimoro. Okay. No chako ne jopiny. No chako ne owuon. Kora setieko 138. Okay. Mano dan. Hai moko ne dwaro renovation. Nikech ne richo ma ok bende somo ok somre. 118. Okay. Mago batieko. Koro manyien magero manyien tam mokwongo chadi ma kura nuoyo ni 71 schools. Okay. Mago matieko mana chaka ot foundation madhi tieko nyaka malo. Okay. 71. Ai line no nyithindiwa bende neno mana buses karingo oko to gionge go. Nyocha kao basa beach amiyo sikunde gi already. Luanda ka wuor Gina Andiwo Rambusi moko warne pipeline nikech ng'eni buses no bende nitiere gimo otimo ne nyithindo to gibe gimo timo ne community. Okay. Ai basari ema koro achule pesa mang'eny. Samo wuoye kodi ni in the past ase sab nyithindo 78,000 moseyudo basari. Mano osekao milion 428 magi se benefit. Okay. Scholarship nitie nyithindo ma riek to gia kuonde ma onge nyalo.
230 ose benefit from bursary scheme mar nyithindo ni bright and needy. Okay. Nyithindo mariek kendo beth to yeah. Kech the idea en ni kwa golo nyathi machia nyathi e ot ma onge gimoro motieko moyudo tich koro dok chien odhi chungo ode gi chande kama ne wuon gi kata gi mien gi oninde moko ta chiele family koro en bendo ywa joge gi ka and moko have done very well. Yeah, koro this year angeni jonde wadwa winjo ma kech gisebedo ka gin anxious to en mana delay mar CDF wan gi 68 million mwadhi chako disburse ne high schools tertiary nyocho sayudo universities nyocho sayudo but nyithindo jondewa nyithindo mane secondary they launch this initiative wigni by next week adwane check so the next skunde te to yena wache gimoro ka nikech wasebedo kwa hinyore kabisa kaka jondewa skunde wa maricho mi wacho ka nyithindo nyocha dhi oko to kage dhi oko skunde ma oko tiene ni basari igolo ndewa imiyo jomoko manoko mane wache mana bire nyocha winjo kise wuondi ng'enya yes ni basari imiyo mana nyithindewa masomo ndewa kende koro wawacho ni ya ka ingi pesa to sawa kaw nyathini ter mano to onge wach to ka in nyathi ma onge go ti riek wami full scholarship to some skunde mandhiwa gima mano bro timo en obro increase performance obro increase attendance ma nyathini nikech kitere oko kucho to jodala onge go kinyo dhi oriembe duogo omo matin oriembe koro en revolving door makana nyathi mariek nikech out of school ng'eny ok onyal perform maber to wadwa retain bursary and they mondo wager ga ngowa skunde wa pes ndewa dong ne jondewa ndewa yes nikech ka nyathi nyalo kale school e primary ma budala gino onge gima mono nyathino kale secondary ma is next koro kata kowuok no dhi college sawa college badwa dino negi nikech ka gero TVET agero KMTC unless nidwa timo medicine koro nyalo wuok koro adwaro nyathi o IECD dalagi odhi primary dalagi odhi junior dalagi odhi high school dalagi koro kata kowuok odhi kologi TVET kacha kata odhi ndewa TVET kata kodhi KMTC but and within the constituency mano tiene ni wachielo oinga ne pesa wa matin ma government omiwagi otherwise wanwa akawa 3/4 mag pesa mag bursary to wamiyo skunde maoko tiene ni gin gigerore to wanwa dok chien nyithindo mabeyo bende gikawo wadongi ma kana nyathi kokawo yudo D mondo japuonj puonje moyud A it's not possible koro wa retain brain be ndewa ka mondo wamigi scholarship gin bende gi increase performance skunde orieny nyithindo maoko ka bende koro ka skul rieny ka gin bende gikelnwa pesa that is the whole idea. Nikech jino yuwa kainya sama ni biro gi policy ni jino yuwa kabisa mano tengore kabisa lakini sani kodo giyie nikech skunde now perform better kech brain madenwa atero kata maseno ka giwuok ka bende ok mon gidhi e university kano so e primary school magwen kanyo onge gima dang mondo timo maber secondary school magwen same environment e gimi temo wach mani philosophy exactly same environment to kwachon ngato ka in gi pesa VOJ nidwa nyathini odhi oko yes itiyo gi pesa ni wuon that's okay kain ma CDF mar public to in ngama onge go nyathi bende onge go odhi kucho teriembe duogo it does make sense so maka kisetiyo kuri dhi university fine kech kuri waonge gi institution no to bende Nyasaye mwalamo ni in few years Raila Amolo Odinga campus for agriculture idhi chaki aya wawuoyo gi Jaramogi Oginga Odinga Makocha vice chancellor mosiep na miluongo na Kuno en bendo dhi yawnwa campus Nyokal koma wacho ni ndhiwa west cha koro tienwa dhi bedo gi campuses ariyo gi TVET gi KMTC koro in sikunde kokidwa some to in gi pesa midwa dhi go oko kuma bor mano waonge wach okobro dhi court ni mheshimiwa tamore mi basari nikech wan wasome skunde ma oko mano dhiwa no nikech ng'ato bro argue ni it is not anchored in any law mheshimiwa but it's anchored on understanding nike yonge pesa onge tiende dhi lao school oko kucho tibiro riembi 5 times ingeni ka ingi pesa nito sawa nikech basari actually no keti mondo mi nyithindo maonge go
En mana ni sani ni ka COVID no biro to ji no duoge level moro no ginyalo afford fee. Mano momiyo wakete flat matin timiye ji mang'eny. But ideally bursary onego subsidize nyithindo maonge gi nyalo at all. Okay. Koro mano kot maka gitera ta awin mabor. Kendo awin gi jopiny ng'eya te. Erokamano. Erokamano ahinya. Ndalo moko nitiere kwayo moro mane idwa dar godo prison momo be cha itero Ndhiwa. Ing'e ni jogo ni nayudi dinalawo gi tienda. Nikech mano was not the agreement. Nwa kapok nang'eyo lo mar Raila Amolo Odinga Campus for Agriculture and Technology, nawinjora gi Tom Mboya mwandiko MOU. Koro MOU ni ne wacho ni wan wang'eyo lo mabe wang'eyo 45 acres to wamiyo Tom Mboya, to Tom Mboya gero campus mar mwachako ni Raila Amolo Odinga ni mar agriculture, nikech Ndhiwa en agricultural constituency. To bende kama Tom Mboya nitie cha en agricultural training center. No nego FTC. The whole idea. No nego FTC Makacha, Farmers Training Center. Yes. Koro ma nwadwa resurrect Ndhiwa. Okay. Mondo gibed gi demonstration center, teaching center and everything. Koro napenjo VC Makacha, Ochola, Professor Chola. Eno weo koni ok nang'eyo kata kaka jo prison no dhi kanyo. Wang'eyo ni wan wadwaro lo maginyalo dhiye mondo wakaw kado nok waoro gi ang'owa Ndhiwa, nikech ne ok ginyalo oro gi Ndhiwa because it was not a part of the agreement. Koro nyaka nwasiem ni kik wane ukane ging'eyo ginyaduogo. Okay. Nikech mano was not the MOU. Koro ne jo Ndhiwa masebedo ka doubt ni akia prison no. An kaka jatend wino masema wino wojib okanyal kawo lo nagero ni mondo kele jo jela. Adwa ni mondo no liberate ji okel dongruok. Koro gima kamano onge. In fact waseyudo ne some donation mabiro dhi through Tom Mboya gi school moro loka koni mondo wachak matin. Okay, wabenda se wuoyo go ni neno kaka jakome mano dhi oketo kidi kacha. To koro ine mibedo kamito okay. En bendo ng'eyo kako dhi golo pesa moko nyalo miyo Tom Mboya mondo mi wachago campus kanya. I have faith kendo an gadieri ni within the next year nyithindo biro kata farmers biro puonjore kanyo, nyithindo biro somo and all that. Erokamano mudong' ahinya. Ndhiwa ka bedi pure niang' nyo ine committee mar agriculture. Yes. National Assembly ka. Kang'eyo ni paro mane ma in go e wach mar keto kembe mag sirikal mag sukari gi lwet ji giwegi e yor leasing, e yor deso gi. Ma bende biro konyo kembe gi. Yeah, nwatimo bill manyien mar niang'. Okalo ma president of sign makori luongo ni an act of parliament. Kaka ne onyalo revive sugar industry, nikech VOJ en gima ok ber kinyalo kawo lopi itweyo for 18 months, sometimes 20 months. Nidwaro ni mondo kochiek titer nyathi school kata ibed gi emergency money moro maka ng'ato tuo tinyalo tero osiptal. The idea mar puro niang' en mar keto pesa e lwet jopiny. To government kata mar Kenya globally, across the world, government okong'e timo ohala. It does not do business. Gima government ong'e maber en keto environment manyalo miyo ohala thrive. Yes. Tiende ket yo, ket power, ket pi, ket chike manyalo konyo investors timo mano. Koro leasing government mondo gitimo ohala is not bad. Ok orach. Nikech ne en suggested there. Koro the way ma gitime ema mondo ging'i, nikech leaders nyaka ng'e, stakeholders nyaka ng'e, but leasing as an idea is very good. Kendo akwayo jopiny mondo orwak mano nikech magi investors ma ok dwa losses. Koro wabiro kama ne niangi ko beti tieko 1 month, 3 months, 1 year, 3 years kapok ochuli. Go beti tibiro ne chule within 2 weeks. Erokamano. Mano biro spy economy. Erokamano. Nikech ang'e ni gweng' kamiaye nitie kambi ma private matiyo kanyo. Osebedo kotiyo nade? Oyawo gweng' koso odiyo jopur koso chalo nade? Eto osebedo kochanda. Omomiyo this joma koro biro gi omiya run for its money nikech nen one to nen gi monopoly. No chanda yor ariyo mabende soon parliament dhi kanyo. Yo mokwongo mano chanda go en discrimination mar workers. Miyudo ni en muindi moro aloka
kako ndike kanyo wakia to jowa gi puonje tich within short time onge tijno kiasi pesa mane ng'amo puonje tich ni chamo ene dhi miye kata gadek kata gang'wen. Ae style mabe gindiko goji miyudo ni ng'ato ndike gi kambi moro machielo kukukelo ka allowance mag vacation onge. Koro labor issues osebedo ka chanda kodgi mabe nyocha kete parliament ka ma iluongo ni committee of petitions biro dhi kanyo mondo ng'e ni to labor issues ma sukari industry chal nade. Mar ariyo mochando wago en wach mar corruption. Nitiere jomoko miluongo ni go between mame kawo pesa ni oket niangi no ng'ad mbele mowe wasekune ni no ka niang usendikuru gi ng'ado no koromo ma to nego factory obed gi communication direct ne farmer mondo bet niangi oter. Mano bende an issue kech middlemen gi kawo pesa kuom jopiny mabende se wuoye ne MD makani ni no that's not how you can do it. Mano be taka kodgi. Mogik gikawo ga gimiluongo ni ses. Ses ni ikawe titere county. But ses ni no mean ni ka tinga oketho yo maseloso gi kera to ses ni biro repair. Koro sani yudo ka jogo tingni gi oketho yore na kata los machal nade to kiny gibiro gidhanjo ses chabe ok wayudi. Koro ses no okupenj county penj governor. Ase penjo to penjo ok pok okele kumonego bede. Nikech ka kambi golo ses gitero ne county en ting county mar loso ndara koro. Exactly. Kambi masukari mane makoro ok ti lakini gin bende nitiere gimiluongo ni CSR. Mambe nyako bed ni gitiyogo mondo gilos gang'o yore magiketho nikech ses no bende ok rom kaka giketho. Kiketo ratil ni to ikethe marom nade tichulo ses marom nade to gipa. Koro still kada pok county oduoge kata giduoge matin ma ok ane to company ne gi responsibility. Okada ni ses no kende en gi responsibility moro miluongo ni corporate social responsibility. Magima setim en mana health center nyaka no chak bedo health center moro achiel. Onga school mosegero pi mosekunyo ne kada mana jondhiwa malong'o minyalo wach ni ma kata si mar sukari onge. So in a way nikech jawa are in catch 22 tende ni idonje hoho moro ma kiwuok koni ti inyori kade ni ber ni jondhiwa winja to where ne wach mar niang ni wa transit slowly. Nitiere gik moko mwanyalo pidho kaka jondhiwa man go ala e modern market malo niang. To kapok mano timore measures masekao en wuoyo gi jopur, wuoyo gi MD kendo kura gone Nyasaye kamano na wendo gibedo under lease. Ai lo miwacho cha bende nyocho waketho gimoro ni zoning ni ng'ato okao niang ka bende onge. Koro en free market. If you are good, take it all. Yeah. Okay. Meaning they say engage nyaka jotelo makami mar sukari e weche miwacho gi obed CSR programs maginyalo roll gima moko go bende. Nikech labor issues gi ngeni committee mar petition ni wacho kanyo ni biro e gweng'. The sukari industry to see what I said. Ne stakeholders no wacho nikech naromo gi joma tiyo kanyo te. Kinyalo paro ndalo manene gi structure. Nadonjora gi wiya to see ne to industry ni mogolo iro kane. Iro ni tiende kanya ng'oma nitie. Nitie mach koso. Mwayudo a lot of issues. Koro nandiko kaka jatelo mondo a petition parliament omany the truth into what is going on. Erokamano. Ageno ni wach makamani biro tieki mondo jopiny bende oyud ber makende. Yes. Erokamano ahinya. Mopogore kod mano ywak mabende nitiere ndhiwa ka en wach mar sitima. Ikonyo gi nade kinde ma une broad base ni kikalo ngeng kanyo wantiere kod substation kanyo monego beni keyo mach ne jondhiwa to ma neno ni ok giyud konyruok. To kendo nadiere nikech samoro kata sitima no nitie to flake samoro lal samoro duogo oketho mashinde destroyed business. Nayudo time madhi abedo gi Honorable P. Wandai, a very good friend of mine. Wan gi comprehensive plan ne jondhiwa nikech kana kao
they were making 3% power connectivity. There was kata schools, kata health centers. The mana say reduced significantly. Tunakoni ni ndewa todwaro affordable or affordable odwaro skill moro manyalo kele mondo orom gi jowadgi. Mono asemi master plan is working on it. Ma odwaro ni onge any public facility mandewa manyalo bedo ni onge power. Then last mile mwa wachocha bende nitiere nyocha gi 34 schemes, which is not enough. Mano osebedo designed, surveyed and everything. Contractor mano no chak teach kuonde ma schemes go nitie. To a comprehensive approach ma wan go ni di timo gimoro ni all schemes mo se the ministry gidhi design iketo nwa pesa mondo ng'ato kada dayo moro ma pok no neno macha oyude thuolo mar diyo korot to gimoro lielne. Skunde wate udong moko pok obedo connected. Nitie moko mano mi solar. Koro solar go must be replaced. Gin bende nyaka gibe connected. Power station mi wacho no, we talked. Nito ko wane ma chiwo lo. In fact, I have issues kanyo bende gi the CSR ma wacho ni. Nikech ni wachiwo lo mondo gikonyo kada pi kada mana school moro ma butra ragi kanyo gilosi. Pok gilosi nyaka sani. But when I know community gimoro ma mess is coming as a package makagi keto kanyo to revitalize gino. Ko we are in good hand. It don't broad based. Ingeni kakuro ne wanda yoge kanyo kuro ngamade wacho ni no. They were comprehensive approach. Kuro ne unge. Ero kabaro. Yes. Ero kabana nya. Ochimeni sari gidaka prero gaboro obro ka openjo bende mag jo piny ka kaloro koda weche manitie ka waziri wanda yoro na message ka wacho ni winji maber ne dier gima mheshimiwa owacho gima ni kare mokalo kendo en mbaka musebedo kugo kode. Ero kabana nya. O confirm na kanyo ero kabana nya. Very good. It's a good friend of mine. It's true. Ngato bende ywak na ni mibadhi mar jotich oywago ahinya wach mar joma wuok oko mabiro bedo kaka expatriates nikech wan gi policy mar labor expatriates migolo oko mabiro tie Kenya ka kata mana work permit mar gi beto pogore gidonjo nade gikelo donjo nade Kenya ka kiywak ne jogi ipuonjo gi mana gi jolony mane Kenya ka to sara giyudo molojo wetegi mopuonjogi jogi donjo nade moko minore kiminwogi lakini ok gimoko adwa ni gibiro ndewa to gikos no chaos. Man, it is true. Especially kaka this Jorai family makoro timogini. Kajo committee on petition koro de. In another good thing. Kada kuponi borders wagi are porous. Kada poni donjo kaki donjo no. Koro jogi dengi to in main ka to in a foreigner ne. Miyane work permit. How did you come in? To teach me yone qualification bende jo locals gi ongego. Because who discriminate? Mana mami na cater to the floor of the house. Mando give to the nitty gritty of labor discrimination matemare sukari industry. Because ideally onge ngamone ngobe ni aoko kawan gi expertise no locally. Mano robbery. Koro wadwa ng'eyo ni to gin gidonjo nango to tich magitiyo no onge ja Kenya manyalo tiye. To kata ni foreigners kende. Ngeni sukari industry jo mang'eny matiye a western. Wadwa ng'eyo ni to jo western gi gin qualification mag ma jo ndhiwa ongego. Gijo Kenya Gijo Kenya to ginya biro in large number magi displaced locals. Mano bende is wrong. Donge chik wacho ni en 70-30. 70 jo local, 30. Get this sukari industry, you flip it. 70 oko. Locals maybe around that 30. My problem because Kenya ni kada jo ndhiwa nyalo tiyo kibos, nyalo tiyo kukure. But that nikech iwache maber ane committee of national cohesion. Onengo bed kamano, but oken kamano. Koro wana ng'omiyo ikete kamato onengo bed nie. So mano de kamano kum thul maromo nade. Mang'eny nyaka ne industry no chakre nikech ng'eni ne na branch mar gine mana western kucho. Koro kama management obiro to jo western go mobiro. Koro jo western go emo yuare kodgi. Makidhi riat idhi yudo population
Oh, I'm not discriminating, I'm saying the truth. Koro mana nyako rationalize mondo jopiny mane bendo yie mondo kaw lopgi obed maber. Koro gima nyoche akonegi ni this higher nikech piny kato nyalo bet ni gin kiazi, lakini kidhi technical makoro management. Yes. Tiyudo ka koro giongo. Koro koni let us kaka jogweng, kaka jondhiwa, wan gi scholarship more sponsor ukidhi timo technical training. Wawaj ni kada idwa riembo tinga, kada idwa riembo these heavy machines. Mondo wateru this plant operation mechanic whatever. Yes. Mondo wateru courses gi maka gi advertise to gi yud kama gidwa dolore go ni ato dong no aketo to kwa yudo ngama qualified. Okay. Koro mana ting'en wasechop ni nyithindo sesomo mang'eny, they have qualification. Okay. But there's nothing nigi onge go. Iro kamano. Angini kambi biro dwaro right of reply. Yeah, wamiyo gi guy parliament. Okay. Giduokre gi committee of petition Iro kamano. madhi kono. Iro kamano ahinya. Sari ogede kapre degari mar okinyi. Oyawre. Ochiemo ber ahinya. Mosna mheshimiwa pole kapwana wa kutonga Ijandhiwa. Akaw. Ewuduma aneno ka kende masukari hivi kaka soni. Ijandhiwa. Okaja. Oyawre. Alora mo. Oyawre telo. Oyawre mojo. Iduongi ni ng'a? Ili mozali jono kine ya haya duyo. Jono Kinyi. Yes. Jono Kinyi wuok Dhiwa. Ana wukinde wajambe wakenda yakana koni kubodo ma mheshimiwa tumeaya hebu tala neka machini. Iro kamano ahinya. Gihado ya temo mheshimiwa ni huyo ma. Yes. Ndiwa industry. Yeah. Jiuri anena. Hello? Okay, kanyo koro network ber ndi. Yes, industry. Yes. Yes, ndiwa industry. Iyudo ka thoth nondike jomwacho. So wan jokon iyudo ka tije watin go kendo kinya yudo tich mayom. Kasto mar ariyo. Ing'iyo kama wadwa ni mwezi ni wang'enwa kabisa makar kanyo to hinyowa seriously. Wan gi moro ni barabara kaka tinjo wacho ni tingni kethono. Wan gi barabara ma ya Kobodo. To ka okayaga to dhi nyaka Malela. Jatelo barabara no sani ok lure. Kendo barabara no rach ma wan jo boda wahinyore kanyo seriously. Barabara no ok lure ma kata kaka inyalo tero ng'ato ka ng'ati tuo. Kasto mar adek ochako ng'enwa wacho siptal ma Malela. Okay. Malela ok wang'eyo gima timore. Ka ng'ato odhi kanyo sani koro wasewito ji adek. Okay. Kanyuol ong'enwa mago. Iro kamano ahinya. Malela no hospital no mano koro mheshimiwa ibiro wacho gi governor. Dije oyawre. Ma iwuoyo Okunya. Okunya kani kodiera. Okunya kani kodiera mos na mheshimiwa. Okaw mos. Ana awuoyo ka chini ya doktora ma ayu kan nguso mai buru. Wapenye mheshimiwa kama. Yes. Adiri man kenda ma kawuono wedo kule ni mapenzi because wase bombe wase ko mang'eny ni kata ile kata to biro en ko biro. O chiko to kubi. Ndio penzi man kata buru pale kucho kata kichini ndio. Oketo wakani ni kinyi full malanga. Ka korene ne. Igini kabisa ni mkata to. Ile ka not contract langene kende modong makata yitino dare. Mondo me to sana de kata zame kata kan ngoro sura papa mana aliwo mondo me otra. Okay. Matielo. Que de hijo ni mondo me to kai yo mondo ka ofere buru na chigi. Tu to ben yo mondo ka tu to na chigi. Mondo me owinjo ni ya ko kwata wacha no. Okay. Mondo me owinjo ni ga sura wacha. Okay. Kamana ahinya. Kidonjo ti ichomori tir gi penjo mari mondo obed wa kony sanya kwa mgojo to king'eni ok ijandhiwa kiki chand nikech abro ng'adi abro goli oko mar yamo. Maramogi. Veka. Oyawre. Iluongi ni ng'a? Aneston Yebuda North Kabwe. Okay. North Kabwe kamoro ni maron. Koro an gi penjo adek moko. Mheshimiwa wa sukari ne wacho ni. Ini tiang ni puru ni gori gi Homa Bay.
To jogi nigi tim moro. Dini ko mo dini tayo no alo po kambi masukari industry kan. Mana deal. To kendo jogi didake igweng. Nitie kinde moko magitime e gweng' mar rito Soviet. Mano wach number 1. Okay. Kambi masukari industry kan. Nitie jomoko. Noi kind kambi to joma tiyo kambi. Gin kambi tiyo jomoko me kwore ka almonegi. Jogi chamo pesa kuom jopiny. Kasi nini sinua kuni ni kibu beki ni kuwan. Kichulo 8,000. Okay. Manu gimarini man kipa. Okay. Pero nwa kwenye sinua na yunga kwa semunda kwanyo. Mungu North Kabul. Kuni nwaruri tiye North Kabul tani longo primary. Mishiniwa longo primary na watini katasa longo primary. Longo onge katasa kidongi. Okinya donje skulu. Nikech ang'o? Ok odonje ng'ato ok nyal donjo nikech ang'o? Onge madonje skulu. Okay. Erokamano. Ndara rach madonje skulu. Ramogi. Oyawre. Oyawre Makajuma. Iluongi ni Gatelo. Yes, uloso gomoshi garo. Omosh machiegni? Okay, imo kata cross machalo ndara malela. Doni okene gine mara jatelo lakini ingene gine achiel kuom jogo madhi e bunge mondo mi ginyi kaka ndara no. Amalela mondo dhi nyaka kanye park nikech en mutudo lalo majuatali kalo ka dhi nyaka park. To park ni en national park, ok en gi matin makata White Rhino ineno mana Lambwe ka. Koro nikech jatelo gimakre kod nyiri nikech en ndara mokata cross bitwene mbita gi Ndhiwa. Dong ginyalo tero gini mondo gilosane ndara ni nikech orachera bamine mowuoyo ni ka koth ochuok direng gi gari. En ndara marwako pesa maduong' e Kenya ka. Erokamano momus Tigero Land Cruiser. Erokamano. Oyawre. Halo, oyawre Kubunya. Machiegni? Muna John Jamaram. John Jamaram. Ang'eyo kamishniwa ung'eyo maber. Kamano. To an kod jopenjo ariyo. Okay. Wach mar bas mar Aluor Gold Saidi nikech sikunde moko mabiro kwana koto chak machiegni. Aluor ni pok noyudo bas to wach ni Aluor ni bas mar Aluor ni nokawo ter Luanda. Okay. Koro kanyo ni mago jogo goye koso mago jogo wacho dieri. Okay. Mar ariyo nitie ndara maram ka dhi loka Nyamanguro sikul kudo. Daraja moro nober kanyo ni wach nober kiadi milion 9. Tode aora pong madino ji. Madala nani ke ndara ni kanya tikni. Koro pengen ke milion 9 dober mana kalbat. Okay. Erokamano penja mheshimiwa kamano. Erokamano John Kani Marame. Erokamano nya mheshimiwa adwa na mi thuolo mondo iduok penjo gi. Kapok iduok gi wadhi duka matin. Mheshimiwa mi thuolo mar duoko penjo kwa chako gi mar John Okinyi Kani Kobodo. Yes.
Ya mokwongo agone gi erokamano ing'eni ka jopiny penjo Yes. mano gin concerned. Yes. So ni John yo malela Kobodo junction Katieno orach sani be ok kalre. Okay. Mano is true. Okay. To nitie pesa ma waketo ne kera en mane sani to ok inyal loso yoregi Gi CDF. nikech koth chwe. Koth. CDF bing'eni nosegolo yore onge. Yes. Ne gitamwa ni ok wanyal timo yore gi ginene. Ya koro mano en yo ma aneno na oruma ne wananchi. Okay. To en yo monego los gi jo county government. Okay. Mano is the fact. En bende yo mana ya wacho na keto kaka Spar Road cha. Okay. Kowuok Malela modhi Kobodo modonjo junction Katieno. Tieni junction Katieno ne nitiere Spar Road moro ma Mirogi ma wacho cha. Okay. Gidhi romo kanyo lam gi lam. Okay. My hope ni mano will be a solution. Okay. Koro kunya to ka winjo gima wacho malong'o but wacho Wiburu, wacho Langi. I'm concerned gi Langi high school ke nyithindo oyuak ni ijuang'ogi. Yeah. Kaka jatendgi. Mano ting'eni nyaka giwachi. Gi jatelo kok neni pile. Yes. To nyaka jo piny wuo. Mano is okay. Mano within their right. Okay. Langi wan go gi plan. Wan gi plan mar revive it. Okay. Nyocha segedo kanyo udi moko to pod gidwaro moko. To gin bende kaka jopiny gin bende challenge gimna kaka challenge moko. Ni nyithindo maago ogea igologi gi parents. We ugolo nyithindo ma around Langi kanyo. Monego bed ni pongo Langi. Yes. Nikech king'e economical situation mar ji. Koro jonyuol golo nyathi tere kacha is not a solution. Nikech samoro itere skul mabor madwaro nodagi, pesa modago no be onge go. Whatever it is. Ang'o momiyo gigolo nyithindo kanyo? Mano en penjo ma samoro nyalo chando pach ng'ato. Ing'eni gima miyo chando jonyuol ni skundni ok perform. Ok otim maber. Ting'eni performance ok en mana japuonj gi nyathi. Jonyuol bende nitie. Okay. Gima setimo maber ma be konyo sani mondo nyithindo perform maber en laboratory equipment. Sani nyithindo piem gi nyithindo ma Alliance to gionge anything. Kata test tube gikia ni chal nade. Koro mano asetimonegi asegero udi kanyo. Gima nyocha giywago miluongo ni bus bende ne plan biro. But namiyo gi challenge. Bus ok bi ne nyithindo moko 4-5. Nyaka koro gi beef up nyithindo gitim campaign nyithindo gi retain. They will get a bus. Wiburu we are fenced it chiele wasetimo gik moko kanyo kange gima miyo no kunya wuoye an gi jodet gi jo magalungi gi jo Kadero nengo be ni wadhi kuro wako kod gi mbaka so weche mag planning mag president gives throw off. Ngeni sani nyaka bende ji yie ni kalenda nyalo change. Koro kalenda miyo wacho ni koro kanya biro ok to malokre koth magine koro Esbon mara en kare nitiere wach ma Malela ma ok wacho nitiere death en gima lit ahinya ka miyo dhi nyuol to nindo ma nyathi bende nindi mano jotimore Malela kanyo. Nikech ambulance mane tere ne onge nikech ambulance ne gi driver achiel ma kapok odonjo kinyi to ok nene to dak mabor be. Mago gik ma se discuss gi governor mondo gi tim intervention. Nyathi ko dhi nyuol to jodala mor ne gimiyo dhi duogo gi nyathi maka ng'ato tho e thono is very sad. Mano governor will take up. Esbon wacho weche mag lawyers ma wacho ka although ni behaviors gi e kor gweng' to nitiere administration. Ng'ato nyalo nyaka behave mana kaka ji behave normally. Ka nitie misbehavior gi report ka chief ka dio and all that. But gima wacho longo nitiere gima ma adwani jopiny ong'e. Wan kaketo calvert ok nyadhi 10 million. To nitiere kuonde moko madwaro bridge not box calvert. Mano over 10 million madhi nyaka nyalo chop kata 100-200 million. Mano pesa ma nyaka wasecure mana malo ka national. En a long process. Makoro wan gi ng'ato no nyalo konyowa e yude. Otherwise kosebedo mayot mar yude. Koro emomiyo longo no ne island. It is true. Mondo mi assess longo ok en yo mayot kendo jogo safa. To wadhi nyocha wuoyo gi engineer makanyo Junior Gogo mondo ng'iyane kaka wanyalo time for the time being section manyalo kawo box calvert ma stand. Kechi winjo moro nitwa timo ga Nyamang'uro to nikeja 9 million ok no nyal timore scale midwaro ni mondo bede. Koro ka pi ng'eny
to chako wuok e wiye. Wan gi limitations moko ma jopiny ok nyal understand ke japiny dwaro ni ka koth ochwe to wuok e bol walo an akal e wiye. Koro sama be koth be biro beyond. Ma nukre kata gir kojolo. Nikech teko pesa ma un go. Notime maber. Ten mana ni samoro ka koth chwe volume mar pi. Oh yes. Ingin samoro bende gauging how rain should fall ok wanyal. To ka ena koth manomol to jikala kale wiye. Koro ko biro mang'eny eka koro kale wi bridge. Omosh be wacho gimoro ka wach mar ma Kadiyo, Mirogi, Skwadhi, nyaka Maram moro be baro dhi opapo. Yono is very essential. In fact, ko kale park kanyo ten security road. En bende ma suggest mondo bed spar road cha. Ogoye tamak. Sa chimiti mogor mayani en bendo ketni angowa lam. Mago are Kera roads ma kapoko otimano nitiere maintenance mo dhi timonegi ka koth ochwe. Oyogo kata mana ma kakoth park ka kowacho kanyo ni Ruma National Park ka bende miyo Kenya yuto. It's true. Yes. Mano bende nyochwa wuoyo gi jo wildlife makanyono. Kiching'e ni wildlife iketo 2% ma the budget roads mar security. Yes. Mondo gilose. Mang'eni I don't know why they have not made it. Unless Nokomigi are part of that 2% of their NPS. Into why. But in a very essential road. Wakanyo wuok Kodumba to chiko Mirogi to Mirogi o chiko Sikwadhi mo donjo Magina mo chako chwere nyako papo moro be branch donjo Maram kanyo. Koro en in play. The last one en mar John Maram. John Yogo bas ni aluor ka no chako chon nene pok no bedo gi bas. To skunde moko manyien bedo gi bas. To wacho ni weche moko wacho ni bas no ter ne jolwanda. Ngeni ngama iye wang nyaka wach mano. Nitie propaganda bende siasa ka VOJ. Anta onge propaganda ana wacha dieri kaka jakwadh kanisa. Kendo adicha na mathogo. Onge bas minyalo ngiew ne ng'ato tikaw imiyo ng'ato. Nikech procurement wacho gima nitiere. Ken bas mal Lwanda ka wuor ten ma Lwanda ka wuor. Koro onge gimoro no mae to migi. But aluor wadhi miyo bas 24-25. Iga physical year. Magen gi kuya nikech kanyo bende emano miya kura nyowoyo. Mano financial 25-26. 25-26. Yes. Yeah, we have put it 25-26. Be malangi be the yude. Koro jo aluor kuinja basu biro notion ni no omauo ming'ato to onge nikech mano procurement mano timo ler. Gima winjo ka wacho maber ni no nengo mi aluor mokwongo. Mana understand. First come. Yeah, serve. Yeah. Come on. Sama tek tidwa kuyore mar wich bar, lak maremo, leche, kaachiel gondi yath mar Panadol e nengo moyweyo. Panadol Extra sani en Sh15 kende, ka Panadol Advance en Sh10. Yud mari kawuono, som chike mondike kod yath kapok itiyogo. Kane mosiko to ne laktar. Mondo iyud ng'uono mowuok kod Rosemary kaka skiza tune mari di *812*784#. Ng'ano ma en mzito, to en mondo Mana kamano neno ka penjo po nitie kama ng'eny ahinya. Biden Otieno Okelo from Kajiado County, Rongai, onyuole Homa Bay County, Ndhiwa Sub County. Penjna Mheshimiwa Martin, buses nitiere schools Kosoko Dala, Got Kojowi Secondary Schools,
bas Mbani Secondary School bas onge bases miwa bas erokamano ahinya. Machielo ka ni bende wachni maka juma oyawre losie wach mar ndeni maricho ndhiwa. Okay, Fred Ochieng from Kologi Ward Woodruoth is the most well performing MP. Anahere osekonyo ndhiwa kata kane poko oyiere yande okuno pesana yande okuno pesana na dhia kaulon mara piko adier tuno donjo ma tiyo gi pesano e yor thieth. Koro kwayo mara ni mheshimiwa one kaka nyalo konya nena yude piko moro manyien. Erokamano ahinya. Martin wacho kanyo ni Martin Onyango erokamano ahinya, ng'isa kanyo ni mheshimiwa temo kaka dhano ndhiwa to duong' onego poge mae kwayo ma okwayo godo IBC manyien kolosi mondo poko bed mayot ne ndhiwa bende. Erokamano ahinya. Ang'o momiyo nderni monego losi oweyo karicho te koso nikech ofwenyo ni national government owe tiji ne county governments koso? Mar ariyo olere wach mar pok mar basari ni nyithindo mawuok ndhiwa nyaka som mana ndhiwa kore kame gi basari. Donge kelo discrimination moro? Nyinga en Felix Ochok kawuok gwenge mag ndhiwa. Erokamano ahinya. Maka juma nyinga en Akiri kawuok North Kabuoch. Penjwa mheshimiwa wachiwo ma opapo nyaka Mirogi kod mawuok Sikwadhi nyaka Oboch. Aparni magote oselose nyakwara Mungajwang. Kadipo nitie gimoro mapok omulo ema gombo ni mul ka opogore gi weche mag kata kalore kod weche mag penjo mana penje weche mag ndara kosemulo taparni wanyalo konyo sai penje machielo. Ma en ote mar Albert Onyango wacho ni maka jomana mor kod mjumbe KMTC ka atiyo kaka achiel kuom jotich ma KMTC ka de onge KMTC dikoro aonge tich ka to wach mar kambi mar niang'no ong'iyane na malong'o. Erokamano ahinya. Penya mheshimiwa ni to be osechoro duonde ne county government e weche mag po yore manyien kanyamwani kod lo marach to yore be onge kata matin. Pogo locations and sub locations manyien be nitiere mpango chenro mar chiwo stima ne ma ong'eyo e ndhiwa. Police harassment masani timore Kobodo kalure kod jok mane onegi kuom both. Pesa ichoko kuom jopiny ma ok ber kata matin. Nyinga en Wycliffe mar Kobodo penjo kamano e ote mare kaendi. Erokamano ahinya. Maka juma oyawre mosna member amora inya kode nikech wan nyocha omiyo classrooms kamilo ni Iyembe Primary School akwayo no medwa kendo mogik okeo kama gambo Nyasaye oriti Jojo Nyango majandhiwa. To penjo wach mar kijana moro mane ochod lwete nikech weche mag party. Uwe wachno motegno. Erokamano ahinya. Mano Jojo Nyango majandhiwa. Erokamano ahinya. Maka juma I am a labor and HR expert. Don't you think the localized education system brewed in Ndhiwa is making them non-exposed and non-competitive in the job market? Ken penjo kamano. Nikech exposure ni ji yudo mana ka ji owuok oko. Penjo kamano. Adwa ni duok magi to bang'e wabro mako simbe jopiny bende tok weche manyien ma saa adek. Erokamano ahinya. Wachagi mano ende exposure. Yes. Exposure ber. Yes. Exposure ber ka in ability. Koro adwaro ni mondo policy ni jogo understand maler. In fact is advisory policy. Mokuongo okwa interfere gi nyathi ma wuon gi nego. Okay. Kata jonyuol nego otero kama dwa tere. Jomo advice gi nyithindo ma onge go. Maki wuok ni dhi Maseno tichule 5,000 kinyi ndala. Duogi yoma 5,000 ter chaki duogo dala. Nyathino will not perform well. Exposure ok limited mana ni high school. Exposure kada jo college. In fact kikalo high school maber mi dhi e college inyalo bedo exposed to ki drop. Nikech meng'any gi drop. Koro ki drop to koro onge kabisa. Mano exposure no bende is interfered with. Okay. Koro oken constitutional thing, no. An advisory and it is liberal. Kinyalo fine. Ko kinyal dong kanyo wachuli mondi som nyaka. Okay. So the choice is theirs. Jojo Nyango wach maber. Yeah, Yembe wasetimo was the worst school but obiro malo. Okay. Wach mar party violence. Kaka jondhiwa ng'eya gima se achieve maber kabisa en wach mar kwe e constituency. Okay. To waneno ka culture moro donjo mar violence. Adwa ni jondhiwa ochung' malo mondo wach ni no. Wan ok wan jo DM mar beti mar pro boxes mating'o yudhe mondo gore.
mano waonge kendo joma machako gino wakwerogi e nying Yesu giaye mondo wabed gi kwe. We don't want that. Mano kelo lwedo moro mane winjo no ng'adno. Wach mar roads wasewuoye to nitie gik moko adek momiyo Dhiwa roads are bad. One, they were in black cotton soil. Ma kipidho yodwa ni iti gi pesa mang'eny, pesa no bende onge. Two, en jo sukari industry. Ma ketho yore mosetim nade moselosi. Gik moko ariyogo. Three, I think the third one nitie. Most of Dhiwa roads gin mag jo county. Kera nigi mana beach kende. Koro jo county bende onengo pool kanyo gilos yore miyawo tigine madonje kor gwenge. Nitiere moko kama openji to samoro no wasedwoko gi bwana moro na gine wacha piko na winjo mosa ahinya kuom tuo wabiro romo ne gima wanyalo timo. Albert be wach mar MTC this institution okinyal gero piny maonge institution. Kana kawa Dhiwa 2017 ne onga institution of higher learning at all. There was nothing. Sani kodi winjo ji wacho ni nyithindo somo kanyo kelo chumi malo, jotich bende yudo kaka gidonje. Omiya mor ka in uginene. Police harassment nitiere incident manotimore Kobodo. Ma pok odonje ita ni ji bedo harassed. Nitiere jok moko johala moko mabendo siepena ma skwadhi ne gidhi ng'iewo dhiang'. Mana kanyamoa kanyo gikete pro box. To gibedo mistaken kaka jokuo. Ma jopiny obiro monego gi ji ariyo. Wach malit kabisa. To police nyaka do professional job. Okwadwa ni joma innocent obed harassed. Joma notimo mago gi non mos magiyud ni ging'age ni. Tension emane okadware kinde yawa ma joko nyango mamalo gi konyango mapiny. Ne gi jowa mama napar ni bende ne giwinja magidhie maber kabisa. Ang'eni iloro gi wigni. Moro be oselor. Ketun mna kwe ka police harass mana will call a security meeting gi OCS makany kech kanyo waseketo OCS mose kada gedo ni office. Dok wagero ni office mondo harass jopiny. So we will get into that. Okang'eni nitie maweyo but temo muko gi maber. Erokamano ahinya. Ma en min Ken kawuok Dhiwa. Kindly there is a big problem with the road to Yago Primary School. Ndara chalo puodho kendo nyithindo gi jopuonj mag Yago thagore sawa. Wuod ruoth ine ng'atwa to ng'eyo ni nyalo konyowa. Lunwa uru wachni. Mano Mama Ken kane Dhiwa. Yago Primary School Ndara rach. Ndeni mag Dhiwa richo kabisa nikech factors maketo miwacha dek go kaka kuro madhi Yago mamin Ken wacho ni mani ng'eni mibunge en mar everything to function to pogore golo yo madhi Yago mano county monengo be ni open up we don't open roads to nikech ji hinyore ka yudo pesa na moro dawalo kata tinga da kono dhu yawo yocha abugo ne abiro neno gima nyatimo. Erokamano. Ramogi adir mantiere en mijumbe wa ok kel development mora ka buoch. Thoth projects ge te otimo mana thurgi. Ma en ofunyo ja Jerusalem. Oyuak ni concentration mar programs gi itero mana machiegni kod dala huko bodo. Yani kaka jak siasa nyaka winja gi jopiny wacho. To kodhi ka buoch malong'o ka buoch odhi e school ka school obiro yudo kwa segedo kanyo. Kodi ng'eni kata gigi moko koth go kuonde mowacho go onge. Nitie gik mitimo ma koth go oko kama poko kaninya kata mana school madalagi kana donjo kaka mijumbe opogore gi sani to ginya neno koro mago to nitie gima mondo jo konyango mamalo ng'e ni kaka mijumbe ne an gi thuolo kabisa mar kawo Gor Mahia Ring Road tachako gi Kodumba kata chako gi Kodiera tayiero mondo adhi aket negi nikech a balance piny 1. Almost 2 billion wadhi pump Kaboch North gi Kaboch South. Mano dhi yawo piny kendo dhi create employment e Gor Mahia Ring Road ni. Koro nikech ndara ne marach kabisa I chose mabe mbadi oyie koda ni wachake kanyo. Koro gen gidhi yude moloyo kata jok mowacho ni jokanya mwalogo. Koro ywa mos dongruok nitie. Aito yawo wang'i koko mando wawach ni yabioje. Ko gine lem negi okinyala giu mondo gine gima timore. Erokamano Sadek wayudo weche manyien lak Sadek okinyi makawuono. Kale Figo Jakaboch Kobita an gi penjo niya MP mano kao telo kuome no segero ute police Luanda Center to nyaka sani pok otekel police Luanda kendo tieko 10 years kapodi ariyo
project mar stima ko iye okel no stima yawa kata mana mine ma chunge aswe kata winjo matek neto nokelo negi taya lakini sani gionge en ko iye okel no taya ne minego wach Gor Mahia Ring Road ni kik obed mbaka nikech jotelo osiko kago kode siasa higa ka higa ka sani okethore makiwuok Magina dakichop kata Ogango nitie kamoro kanyo okunyore marach makata gari ok nyal kalo mago te biro duoko kawo yweyo nyakora mga jwang en sade gida kachiel mar okinyi masani weche manyien ka gin ma utuche kor gweng kod Vincent Otieno. Oyawre nyakora mga jwang kendo machiegni Jaod bura mandhiwa Matino Owino okwayo jodak makono ahinya to mago ma nyaka gi sani odak e gwenge ma yore okethore ni gibed mana gi horuok ni mar yorego odhi loso bang' ka koth osebiro dok chien. Moko kuom yore bende osingo mar biro loso en ndara mawuok Malela ka ochomo Kobodo nyaka Junction Katieno. Olero ni ndarano obiro mana loso kaka yo mar kecho oganda makono to ok onego bed ni en ma itimo kod kar chung'o bura ka olero ndara ma kamano onego bed ni loso gi piny owacho mar county. Yo Malela Kobodo Junction Katieno orach sani be ok kalre. Mano is true. To nitie pesa mo aketo ne kera en mane sani to ok nyal loso yore kech koth chwe. CDF bingeni no segol yore onge ne gitamwa ni ok nyal timo yore gine ne. Koro mano en yo ma aneno na oruma ne wananchi. To en yo monego los gi jo county government. Mano is the fact. En bende yo mana ya wacho na keto kaka Spar Road. Kowuok Malela modhi Kobodo modonjo Junction Katieno. Teni Junction Katieno ne nitiere Spar Road moro ma mirogi ma wacho cha. Gidhi romo kanyo lam gi lam. My hope ni mano will be a solution. Jatelo ma nyaka gi sani pod twak Nyakalondo mar Ramogi okalo chenro mar Ramogi Barasa bende nonyiso jonyuol mondo mi koro wek bedo ni gidaro nyithindegi e sikul kalore ni gitero nyithindo e manyo tiegruok e sikunde moko mag kolore kodgi gineno ni skundego beyo. Owacho ni golo nyathi e skul kendo tere skul machielo ok en yudo yo mar chandruok ka bende osingo mar biro neno ni ogero gwengego ahinya to mayuak ni somo ok ni e piny somo ok ni e rang'iny madwarore e kar chung'o bura mandhiwa kono. Langi wan go plan. Wan gi plan mar revive it. Nyocha segedo kanyo udi moko to pod gidwaro moko. To gin bende kaka jopiny gin bende challenge gimna kaka challenge moko. Ni nyithindo maago ogea igologi gi parents. We ugolo nyithindo ma around langi kanyo. Monego bed ni somo langi. Nikech king'e economical situation mar ji. Koro jonyuol golo nyathi tere kacha is not a solution. Kesa mori tere school mabor madwaro no dagi, pesa modago no be onge go, whatever it is. Weche moko nyakoro mogi en yodi alabucha malo wito oko Rambun mayande ne omi achich Philip Aroko maitudo kod nek mar mane en jaod bura makasipul Charles Ong'ondo Were ka endo koro doho ne ogolo chik mondo mi medino ne e odang'ech kapo nonro dhi nyime. Doho malo ne owito kong'eto bende ne ogolo jal buche doho ma JKIA ma bende ne ogolo ma bende ne ochiwo ne Aroko Rambun. Kawi mano jang'ad buche e doho ma malo ne owito kong'eto makamano kendo koro nyogolo chik mondo minye makaroko manyo make odiochi manyoro kendo chiwo tere nyaka tesendo bila makileleshwa kama koro obiro bedo kanyo ka chieng' tarik 26 mar dweni. Secha bende nonro pod dhi nyime motelo ne biro chwale e nyim odelo buche telo mar 2. Jodak e kaunti ma Siaya bende koro nyalo bedo kod adiera ni dwaro margi duto ma otenore kod chenro mag dongruok koro nywandi e bajet ma olieki ma hik omenda ma higa 2025-2026. Jakom mar komiti mar bajet od bura ma malo Samuel Atandi owacho ni chenro mag dongruok mag kaunti ma Siaya osechan maber e bwo telo mar seneta ma kaunti no Dr. Oburu Oginga. Oge kaunti ma Siaya Joja Molo chiwo ler. Jakom komiti mar bajet od bura mamalo Samuel Atandi oyango ni chenro mege dongruok ma Josiaya diher mondo miyo yud kowuok kuom piny owacho mamalo duto nyocha osenywandi e paro mar bajet mar hik omenda ma higa 2025-2026 ma ibiro somo dwe manyien. Last week there was debate about Siaya leaders going to see the president, and I want to tell you that even if you don't see the president as a team, we always meet under the chairmanship of Dr. Oburu Oginga. And before this budget was tabled in Parliament, we had
various consultative meetings with Dr. Oburu Oginga. And I want to assure Siaya people that your issues have been captured in the budget estimates that are before Parliament. Owacho ni kata obedo ni pok giyudo thuolo mar romo gi jatend piny Kenya William Ruto, giduto kaka jotelo ma Siaya ewi weche dongruok nikech tok teko to kod chung mar gavana ma Siaya James Orengo, to en hai maber ni ne giseromo e bwo tend seneta ma Siaya Dr. Oburu Oginga kendo weche gi duto koro oseketie budget. So whether somebody does not want to see the president, whether somebody says it is a right to get development, you cannot get development if your people are not there to see whether those development projects are going to be put in the budget. So I want to remind those leaders from Siaya, because if you go to Migori, if you go to Homa Bay, if you go to Kisumu, we don't hear some statements that come from this side. Those people who believe that development can just travel from Nairobi to here without leadership, without people presiding and negotiating for them, we want to tell you that those developments will never come. If those development projects were your rights, how come we don't have them to date and we have 60 years since independence? Atandi mabende nja od bura ma Lagos Songa no weche gi kar chung od bura ma Bondo kama no singo ene gir kaka jotelo masani nigi hawi mar mako lemo madito ok gibigoyo josiaya piny kendo fulo ne gisemanyo muom mabiro konyo neno ni chenro mege gedo mag apaya duto mane ochunge county ni oduogo chier. So we want to say that we are committed for the development of our region, and for some of us who have been lucky to have been given these positions by Baba, we want to say that we are not going to let you down. Dr. Buru, we met as you and Badi and a few leaders from here, and we considered many development projects here, and we are going to do so many roads, new roads. We are also going to complete the existing roads that have stalled. Most of those contractors have been paid, and we expect them to be on site to continue the projects. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, and George Amolo. Weche moko nyaka Ramogi ne group mar ojende ma timo weche mag pur e Gembe East location sub county ma Mbita ochako pur manyasani mar olembe kod alode maong'ere ni horticultural farming ma koro neno ni lokruok futo mar yamo e kor lwasi ok nyal kelo negi ng'ikruok moro amora, ka bende mano en yo achiel mar ting'o malo weche mag nyak mag olembe kod alode magipuro mondo mi omigi nweng'o kotenore kod weche mag ohala. Jafwambo mar kaunti ma Homa Bay Ali Abich chiwo ler mathoth e wachni. Riwruok mar rowere ma ong'ere ne Kisamba Youth Group osebedo karango kaka mine matindo kaachiel kod rowere nyalo donjo e chenro mag pur ka gitiyo kod lony manyasani manyalo miyo gibedo kod chiemo moromo e miere ma giwuoke, kaachiel bende kod konyo ji oyuto margi. Riwruok mar rowere nokawo telnegi kod nyadendi Sharon Okoth ne odonjo e chenro mag pur mopogore kama oting'o pur mag alode, nyanya kaachiel kod pur mar njugu e kinde mamoko bang' ka giseyudo sir kawuok e riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Mastercard Foundation kod mar Practical Action. TRAY project is resilient agriculture that works for young youths between age 18 to 35. Pur mar nyanya, pur mar alode, pur mar soya gi pur mar njugu. Though nwatiyo matek to nokwane ohala mane waya godo. But project mar RAY kaka nodonjo, ka gibedo partner gi Practical Action, ne gitero wa trainings, puonjowa new technologies mwanyalo tiyo godo, kaka lony manyasani, mar puro mayot mokiti gi luya mang'eny. Ma wanyalo use compost manyiwa mondo mi kik waketh weche mag alwora, weche mag lo. Kane gilose romo mane gibedo go weche mag pur, romo mane obagi e logo tich mar ruoth mag Gembe East location e gweng' Malitare e kachud bura ma Suba North. Sharon ne okoni kit pur makoro gitimo go eko rito alwora ka puothe ma gitiyogo gin mago magikodo kawuok kuom jopiny e kor gwenge makono ka gitiyo machiegni kod ruodhi kod jolopgi. Sani wan wapuro ne wayud godo pesa, kendo kata ka en ot kata ka en lande mwanyalo gero to wapuro ka mondo mi wang'i godo gimwanyalo timo. Ok en pur ma wapidho godo mana jodala kende, lakini en pur mwapidho godo entire community. Kendo watiyo matek mondo mi waket community wa mondo mi gibed gi tich mayot e yore mag chiemo kata yore mag tich, nikech kendo wa employ kendo other youths mondo mi obi otinwa seche ma gibiro tiyonwa wachulo gi pesa. To kata kopogore gi youths kata mana mine wa moko maonge gi pesa nyalo biro to tiye puothewa. Kama kuom rowere manie chenro no to jiwo rowere wetegi kaachiel kod mine matindo kor gwenge makono mondo donje kit pur makamano
mano mar konyo bero ngimagi kotieko nok mar tije kind rowere. Nyinga iluonga ni Jane Achieng' Odiyo. An e project mag Green Ray. Nyaka nadonje aneno ka lokruok nitiere. Chien kacha nakawo crate achiel mar nyanya nauso. To sani nyaka nyadonje program ni aneno ka nyaka crate 5 kata lot dhi maber. Kik waling kata mine ma pod obet e dot mondo gibi waloko wale nikech sani kwatiyo matek. Wan e bwo project ndo wayudo ka lokruok nitie. Iluonga ni Millicent Otieno. Nyathi nyalo rimni skul. Inyalo dhi yudo pesa ni e yor pur mar soya kata nyanya galot in galode bathoto kinyalo riyo kech mondo decide mondo wadonje pur niendi. Ka ruoth Magembe East Location Justice ochwedo ne okoni kit pur mar rowere gweko timo osekelo negi lokruok maduong'. Warwak weche mag pur weather marwa mag gwenka ok en very steady koro yudo ka igni moko yande chien kocha wabedo gi tuo mar piny mamiyo jamni nyokruok mapidhe yo maber ahinya kaber to koro wanyalo donjo weche mag pur be. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay yan Ali Abich. Nyakwara Mugajuangi kanyo ne mochope giko mar miwech manyien adimba watudre ka ngoromo saa 7 ne weche moko manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Podwan kudi kanya kuna Mugajuanga dona kaw simbe kama piopio eka bang'e korawe jatend John Dhiwa ma en mijumbe margi thuolo odhi nyime gi yore mamoko mag tich kaka ni sinjo kose wacho buche sani do bedo mang'eny ne ikruok ne nyasi mar rwako jatend piny Kenya Dr. William Ruto sub county kata gwenge mag Dhiwa constituency tarik 31 giko dwe mar 5 higani ne chakruok ne dibe mare mabende onego bed notimo e gwenge makono kaba bende obiro telo ne piny Kenya nyasi mar Madaraka Day mibiro bag e kaunti Homa Bay. Maramogi. Yes. Oyawre? Iluongi ni ng'a jaduong'? An Isaiah Umayambo. Isaiah Umayago in kanye? Gaena. Iyo Gaena. Dhiwa sub-county Gaena amenda onge maber. Yes. Asebiro ofisi jatenda kuom higni makalo 5. Kaywago ne wach nyathi moro nitie manochandore gweng'ni en totolo pa nowe koja higni wada 10. Tini nego amal gweng'ni kamanyo fi kodhi Nyamanga. Manyaka chopo dhi modhi otimo P1 Baringo. Okay. Nyathini osebedo moloyo higni madhi 9 sani. Ka ena ka makata tich onge godo nitie nyithindo mamoko kata jomoko malwetgi tek manosomo bang'e. Mosendik gweng'ni. Koro ojapuonj by training? Ojapuonj by profession. Okay. Oseyudo TSC number mare? Oseyudo TSC number. Nyathini wachina ni odi moralize nyithindo moko mabende kale situation manokale. Yes. Kanene ka ene gweng' ka. Akwayo member nikech ang'eye ng'ama janyasaye chunye ler. In fact, joma temo bedie malong'o ne ruoth kawan kama. Omorowa nikech kabinde siasa mogoyo okonye nyathini. Okay. Mana kaka ong'eyo ni ndiko ne wacho ni nyithindo gi e tong' wang' ruoth. Amen. Iyo konye nyathini. Erokamano Isaiah. Erokamano ahinya. Oyawre ur Juma. Oyawre machiegni? Ma ogwenyo odi Wood Kanyadoto Odhiambo Ramo machiegni Wood Kanyadoto. Adwa na penjo mheshimiwa kama. Kiyudo tibet manowacho cha ni ochol ei Ologi Ward. Affordable housing mowacho cha be owacho kamata, ne en kamata Ologi Ward. Koro ng'eny gigi ka Ologi Ward. Mogik. Mano to ng'ini wang' naduoka. Mogik to en ma. Nitiere stima moko mane wacho Odhiambo Rambo ka nobiro kelo. Yes. Nyaka kawuono yani koro se muda maromo nade kanyo be oduokie.
Erokamano. To kamano naonge kode wayo jatenda mageno. Erokamano. Oyawre? Oyawre machiegni jaduong'. Erokamano an jayalo Jona Chacha. Jona Chacha machiegni wuondhiwa. Amor gi jatelo kendo setimo gik ma inyalo wuor. Segama. Yes. Segama nokele pi kendo pigno osekonyo jonyuol gi kaachiel gi nyithindo. To nyocha okethore. Jayalo jatelo kendo jayalo oyie olosnwa pigno nikech en ng'ama morgo gi chunya te ma iye. Koro akwayo kama. Jakwath oyie mondo mi otimwa tijeno kendo an gi nyathi mosomo loche madongo mowacho ka. Oparie wachno. Erokamano jaduong' John. Kendo wach mar adek. Yo madhiga en ka sikul nyaka Dhiwa, gaena nyaka Dhiwa okethore. Kuyie te oparwa, ang'eyo ni samoro manotok yore. To timwa mana fedha kuom ng'uono mare. Erokamano. An asetimonwa gik madongo, osemiyonwa nyithindo basari kendo oonge gi ubarala. Kanyo tagone erokamano kendo amor gi weche manyochako mag TVET manyolo okelonwa ocholno. Kata bed ni bor to en Dhiwa. Nyaka obed mana machiegni gi ng'ato to obed mabor gi ng'ato to gima duong' ni en Dhiwa. Kamano an ago erokamano kendo ang'eyo ni Nyasaye alemo ne mondo mi gik motimo mondo Nyasaye otelie mana kaka osetelo ne gik ma osekalo chien. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Maramogi Musenyo dakika en 17 tok saa 3 mar okinyi. Maramogi Ramogi oyawre. Ndiwa ka onge mine yawa chwe ma osego simu ka nyaka ne wachak. Halo. Oyawre. Oyawre machiegni tenda. Okelo Kizito. Okelo Kizito machiegni. Osogo kwa bwai. Yes. Pigna matino wino wuod chief niya. Yo mawuoko kot kojowi to kadho sogo to ginyaka odadi. Ndara ndien nyaka jode to pok ne kata tinga pok nwanene. Mar ariyo. Wan gi sikul miluongo ni Osogo. Sikul ni en onge kata mani pok gimoro amora mosetime. En nyithindo sikilese opaw mana gi mabati gi box. To koro wan josogo gi wan nowewe lwete ng'a nikech nyaka jode to onge ber moro amora mwaneno. Ndara rach mosogo ni eno mabit ni umego gi box. Wan ago to wan to kar keto kanye. Erokamano. Oyawre. Oyawre machiegni. Asetemo kanyo mang'eny. Karibu ahinya. Iluongi ni ng'a? Iluonga ni Madhe Madhe Nyasumbi. Moch miwa mara. Okawo mos. Arwako kaka owuoyo na kendo wacho weche maber. Gima pole no ok ohero betini, ok ohero joge ok ohero betini. Ok ohero? Kendo ayie ni en jakanisa adieri. Kendo Nyasaye mondo mi chunyne mondo obed godo. To koro gima kwaye ni en ma. Penj nago ni to Bariki athina manatero ne dinwacha. Otimo nade? Mano mamondi penj nago. Erokamano. Maramogi? Halo Ramogi. Oyawre jaduong'? Erokamano oyawre ahinya. Iluongi ni ng'a jaduong'? An jayalo Paul Ngaji. Paul Ngaji machiegni? Erokamano Kanyadoto ward. Jayalo lal. Oyawre? Hello. Oyawre telo. Oyawre Victor. Machiegni? Maiwuogo Richard Okwach. Richard din kanyo? Antiyo Gango. Machiegni? Apenjo jatelo niya. Ina godo ni stima mawuok Ogango kaka ridore kadhi mare sikul. Nochungu posto tiwe ni nobedo kanyo higni madhi mana par. Ok oket gi kata ong'e ane wach sitima no. Erokamano.
Member adwa ni chake gi magi. Ajo pinyo uwe maber, Victor. Kendo agoni giro kamano. Kuro quickly nitiere weche ma owuok mbele kacha. Yes. Ma Jakobita moro penjo wach ma last mile. Moko kuom gigi ne design. Okay. Koro gima biro timo nikech adhi Kabuoch North this week. Abiro nyiso gi villages mosebedo design mapodi mane pipeline. Okay. Kichapani gima japiny dware ni to wan kat wadhi kanye. Hope aspirations gigo nyaka wa explain negi. Aye moro be owuok ka ni to last Gor Mahia ni en ji wuoye en mana siasa. Gima nyalo wacho ne John Dhiwa ni jatelo ok ti kende. Jatelo tiyo gi jotelo mamoko. For example, kana donjo na chako yoni to nyaka na wuo gi governors. Ma nyis ni to ka mari tadwa kawe. Agole E or D akele ang'owa C. Ai watieko mano wawuoyo gi CS mabenya sayo opono donje. Odonjo no e treasury ka. Kono ke waketna pesa ka. Moketo. Koro ok en mana siasa. Koro kata kiwinjo ka jatelo moro wuoye wachno. Nitiere ng'ano moke, nitiere jo konyo sirotado. Mano is allowed in life. To ok en mana siasa. Dongo wako ni president biro. To biro keto obiro launch kanyo ayanga 3.3 billion. Koro gima ber ka biro leme uru jopiny. Ok en mana siasa kamano. Aya moro bende owuok ka ni piny igero konchiel. Tema se explain negi kacha no giwinja ni Kabuoch North, Kabuoch South kikalo Kanyikela nyaka Kanyadoto michop kwa Bwai. Gor Mahia Ring Road diketo 2 billion kanyo. Koro kuonde modong' machalo TVET ginigo bende odong kono. To gimoro ng'ato wacho ka ni samoro gimoro ne tie dalau. Ten mar constituency mangima. Ndiwa TVET ma jo ndiwa te. KMTC ma jo ndiwa te. Koro gima chanda gi programs gin low. Kaka sani wadwaro low mondo wayud Nyokal. Mondo wakete TTI kata branch mar Jaramogi Oginga Odinga. Pok wayudo low. Koro low no is the issue. Kaka kama wakete TVET ni ma kama ne wasungwe manodake chon. Mane babu wa ni chief kage dar ni to secure the land 7-8 acres. Mano we could get immediately. Omiyo gino oroyore kamano. Koro south kocha be nitiere south Kabuoch TTI en bene pipeline. Wadwaro TTI land Nyokal. Akoni Nyokal Kanyadoto kwa Bwai to gi Kanyikela. Koro apogo gi kamano. Samoro ok dhi neno to kaka plan gini ka Nyasaye ole pi lokete koth biro wuok maber. Modongi Madha Nyasumbi yes nyathini pod an go erada. Koro kadwa wache yamo ka kama wagike abiro gocho ni manyisi ni wagik kanye gi wach nyathi. Pastor Paul Ngaji Mos mano osiepna nyang'e gino ng'ade. Richard Kwach Ogango Maro Power mago duto ne scheme design. Ma biro nyiso gi chieng' madonjo kanyo. Aye nitiere Kelo Kizito. Gotko Jowi nyaka Otati. Gotko Jowi gineno tinga koringo kanyo nyaka roho jode ne pane gi ndara no gi school dong ni Osogo. Unfortunately ndara ni ochakore kamoro Nyandemra. To chako were matin kodhi koni. Koro en mana kaka wacho cha. Nwabiro neno kaka waketo ne pesa. Onengo bed ni lose locally gi jo county government. Oyuago Sogo an ge plan 24-25 fiscal year ma wantie ni Sogo no berach. En mana ni samoro okadwa yuagora lakini skunde nage mang'eny. Ma samoro Rob Paul to pay Peter. Kali tuon mate tem mato gikone to gibiro neno maber. Nikech wabiro penjo kani to ndini nyoro mabende waneno ka idhialo sikunde ma Kiharu. En ang'o moyude ma uno koyud? Gima ok wayudi ni ne en budget chair. Yes. Ka in budget chair nitie kaka inyalo soyo gik moko. Itemo jini kada mheshimiwa Tandi koro nyaka timariek. Koko soyo to mano wachne nikech ing'e ni ya gimoro nitie kana affirmative action. Yes. Ok ni discriminate. Yes. To nitie since independence, especially the Luo nation.
ni wasebedo discriminated nikech wa fight for good governance. Ten mana kaka winjo walemo ni ka Nyasaye jok ni gwedhi nyaka mano maiga okelo mani affirmative action. Koro en be nyaka tim na wan ni wengi wa yepi. Ya to kiaru bende chon ngeni gin infrastructure mana matibo keto kacha. Koro they are far much ahead. Is Isaiah Moagahena, yes. 5 years total of an abiro manye in girieko wioj mar yudo joma kamano mondo ayud nying nyathini. Nikech watimo gimiluongo ni replacement now mondo mi obed considered. 9 years ka en oko nyathi kich ok ber ahinya. Koro namba moro ne kani wuodo dhiambo rambu wach mativet kod affordable housing ase wacho ni gi stima power line ni I'll give him a report kenda biro ore tiere coordinator na miluongo ni okumu mar power kendo nyise kama margi no gike nikech ang'eni oringo according to plan ma wan go opie wandai. Jona Chacha Sigama pigni nakonyo kendo sekonyo gindi. Koro wabiro ng'iyo location en mana ni samoro kwa watimo pi e school to wang'iyo ni mondo school no bed gi water committee ma manage that water. Maka po ni pampo kethore kech waonge gi maintenance wan wakunyo to hand over but nikech okonyo jopiny wabiro ng'iyo kaka wanyalo yudo ni location mondo ogine ne manyu engineer Jona Chacha manyu engineer moro monge wach pi otim no estimate mondo ukele office CDF kacha wanegi monyalo timo. Kamano nitie penjo kama bende wayudo yor Facebook kam upenjo ka ni yawa transformer ma Nyoniang school kanyo transformer chando wa kabisa ero kama na enyam penyina wod miruka ni pesa mag tournament mar constituency dhi kanye ndiwa ka makata chiel mar ariyo penyina mheshimiwa ni to rangi mano wir class achiel kende nengo ma siling 1,800 ni onyalo wuoye nang'o Kevin Adika ok wacho ni school mane to wacho wach mar weche mag tuke mane CDF ndalo machon cha ne support weche mag tuke ero kama na enyam maka jimo oyawre podi weyo koparo wach mane walose kode e paro mar konyo nyithind kiye ma ndhiwa through gero orphanage. Anyway wan kodi nyaka itiek tich wuod ruoth mano Keniel Nyawade nokuodho ni wach moro mar loso kama iriti nyithind kiye ndhiwa kanyo ema oluwo ne chopo gi kanyo kama na nyam Kosoko dala to weyo chien sana bide no kelo from Kajiado County Rongai ero kama na enya ni jo Kosoko ywak ni wegi chien e weche mag dongruok ero kama na enya maka jimo oyawre langi nitie koso entok en a high level institution Nyaragweng penjo kamano Eldon Onyango aya kanya moko sewe ana yogo ndara madhi Rakoro school gi sitima onge kata kanyo to nitiere nyaka kampuni mar dairy moro kanyo ok ti podi nikech sitima onge nikech transformer okethore ero kama na enya machielo ka endi ndara ma ukmiro gi kadhi Obera boys nyaka Opapo en mar county koso national government Raja Makibugu nego ji kendo dino ne mine madhi Sikwadhi market. Can't it be raised higher? And Maurice Smith from Jabagre North Kabuoch Ward penjo kamano ero kama na enyam parne jatelo ni yo mawuok Ratanga got Kowiti nyaka Randhore rach matamre gi nono otimnwa gimoro ero kama na enyam maka jimo oyawre penyna go ni to sign post mar Nyokal TTI nodhi kanye kendo maka jimo basari to ochiwo maber ndi en mani ndhiwa duong onego dhir mar mondo mi pog ndhiwa kiko bed maduong kako duong sani mae momiyo jandhiwa ok yud value kuom CDF ahinya nikech lach mar piny gi ng'eny mar oganda gin nyaka gigoye mbaka ero kama na ahinya maka jimo oyawre ahinya piny na jatelo ni to wan kaka Nyamrerwa ideko miwa pesa wagi county governments mekwa kaka jakanyo mar committee mathieth okonywa nena ero kama na ahinya maka jimo wach ma sitima mandhiwa kato kuoye en sitima mabiro to olal onyalo kawo kata mana joma jokinyozi gi joma welding ohala wango gi nikech weche mag stima ok ber nwa koni ero kama na enyam maka jimo oyawre the MP means well for the constituency weche mag education o kasre akasa kanyo nikech mane esiro manyalo konyo wa ero kama na enyam VJ TTI nitiere langi yet
ikelo machielo chol barely a kilometer apart. Ipani maendi en loso koso ketho nyako tim evaluation maber ne langi ma oti mar jandhiwa. Moro ka indi bedo wacho ni maka juma oyawre ndeni mandhiwa to richo ndi to kata kamano nyaka koro to okonywa nena ong'is jopiny mag gin mag county governments to gin mag national government mondo ng'iswa nena kaka onyalo loso. Erokamano maduong' ahinya kuom ote mari ka endi. Machielo ka endi bedo wacho ni maka juma oyawre penjna jatelo ni to paro mane magen go mar neno ni koth makindi ka kinde okurocho ngimawa e gwenge mag Ndhiwa ka. Wach mar violence ma Ndhiwa ka tise wuoyende to mar ang'o momiyo ODM ka wan mana gi kijana matin ema iketo kaka youth leader koso nang'o yawo. Okay, mano ote mar Wilberforce. Machielo Karamogi penjo ni ang'o momiyo jo sukari industry miyo waro deal. Wakwaye ni thuolo mag tije nyaka miwa kaka jo Ndhiwa nikech somo bende wasomo ahinya. Mheshimiwa konyo anena loso lwasi maber ahinya. Erokamano ahinya. Wach mag ndara maneno ka ng'eny ka. Dismas Ochieng ka wuok ose award penjna member ni skul mar Radienya primary school status mare rach. Kata mana stima onge, ndara madhiye onge. Otimi ang'o? Anaol wuod Juma nyinga en Dismas Ochieng. Erokamano ahinya. Ndara mawuok Kalamindi Wachara Osane Ndiwa kata Nyatieko to mioro utime ang'o ma ongalo kwaka kani usani. Erokamano ahinya. Elfas Mwalimu wuod Ndhiwa kanyekela wiyo dielo penjna jatelo ni to jo wiyo dielo kopare mondo oyude stima. Jo wiyo dielo mudho nego yawa then yo mawuok Rapedi nyaka Unga school rach sana. Erokamano Elfas Mwalimu wuod Ndhiwa kanyekela wei e ote mare ka. Erokamano ahinya. Moro ka endi wacho ni mheshimiwa wegi jogi ogara jopiny ok nyal access yo mayot ahinya. Oyuak ni jogi moko dino ne jopiny ma kata ka intie ok ginyal neno yo mayot kaka ng'ama giyiero. Ma ote moyuak ka ng'ani yuak kande nyingi to kondiko noka. Adwa ne duok magi tiwach wach mari mogik nikech sa ong'adwa ka. Erokamano Vijay bende somo gindi. Wach mara koro power nikech dawri ni kanyo I think contractors uchini chako tich kanyo endo nichwa miye major. Ya mirogi obera awacho ni manokera. Emodhi nyako papo. Kibubu nitiere bridges moko mane pipeline. I think Mao is one of them. Moro nitiere dek moko mabende biro ringo kode kanyo. Ratanga God Kojowi nitiere 2024-25 nitiere pesa ne en mananwa rito mondo ginene koth dok chien. Now sign moro ne nitiere ma TTI machata ne en mar foundation, African Health Foundation. NTA pode ntie plan wadwaro pesa mondo miyo go ogere. En opogore gi madwaro mar government. Nyamrerwa ane committee ma health kendo ma seketo negi bill ni ne senate mondo mino bed anchor on law. Koro gimane openj kanyo ne tere gi momiyo county poko chulo. Nitie pesa ma national government 2,500 for Nyamrerwa I county oningo me 2,500. Koro gibed gi 5. Koro according to Kolano any giyudo mag national to giyud mag county. I think mano governor biro look into. Village Poly, Langi, yes, Langi is under county. The village Poly is under county. Migero Cholno is a national government. Koro county gi offer mapiny ma offer mamalo. Mabende is advantage kagitieko Langi to gichikre gidhi gitim national coach. Bad roads, Mato is with me kenda ng'eyo ni yore mandhiwa richo asenyiso gimomiyo. Koro en mana nwadhi kodgi one by one. ODM election poko wuok. Mano important. Mando jopiny ong'e ni pod warito certificate mando wang'e ni to ng'ama en chairman ng'ama en mar youth mawacho no pok ong'ere nikech nyaka miwa certificate. Wan jok mohero law ok wada jump into hearsays. Sukari industry labor wasewuoye Radienya Dismas Otieno Dismas don't give up. Radienya ne plan mar power kod mar road cha bende ka kodho rumo to maintain. Mada Nyasumbi ase wachne and aparo ni korka wach mar nyithindo gero ne ya ne wasewuoye kabisa gi nyawade wach mar orphanage. Tan aparo in another way nika
ka nofano dong e dala to ber ko obedo raised e dala gino environment no maka Nyasaye yie mowuok to ochung dala gino. Koro is another system. But wagero rescue center in Dewa market kanyo mabende dhi konyo. Koro jopiny ne gipenjo kendo gin gipenjo makare. Access mata anyalo hinyo ng'ato. Ka winjo ni ng'ato geng'o ng'ato mondo giko nena ma homework. Nikech jatelo nyaka bed accessible ne jopiny. Mane samoro wan gi tije moko malo ku wabudho matin kendo wadok piny. Koro jondewa samoro ok nena mang'eny ahinya to ka yudo malo kata tero kendo giwinjo much gik matero. Aparo ni mano wach mogik sama koro warito mar biro rwako jatend piny president biro Ndhiwa. Ente nyaka nochak donjo telo ka pok nonyono Ndhiwa. Pok nonyono Ndhiwa. Mae hango ne biro Ndhiwa tarik 1 ka onge gima lokore. Ka onge gima lokore nikech gigi nyalo lokore kaka sadhi. But we pray ni it stays mondo en bone kaka Ndhiwa chalo. Ninakone ni Ndhiwa en tarakaniti gi kura. Omiyo ok inyal ignore as a people. Mowinja mandiko barua ni koro to biro. Nwadhi State House kotelwa ne gavana marwa Gladys Wanga mwatieko plan mwakete kalenda mare. En mana kaka iwacho kupono pogore gibiro nyisowa. But tarik 31 awuoyo gi Ndhiwa. Ndhiwa wuoguru te wadwaro rwako ker dispensation momewani. Kamoro miluongo ni Magina kanyo. Mondo siedhnwa yanga gedo mar yo mar Gor Mahia Ring Road. Phase 1 mabiro dhi nyaka Konyango Raburu. Phase 2 biro bang'e. Koro kwayo na maduong' ka wendo biro limo nitiere gimoro ka Victor ma ji onego ae ni udhi kamoro to ng'ato haya ni ji ni en kochung' to go ne uru koko. That's nonsense. Akwayo ni Ndhiwa walony molo mano maka ng'ato poni plan ni en ka president obiro korko yawo wanja kata en MCA kata en ikoko yawo wanja ni mano kochung' to utem kama. Nonsense. Itemo wacho ni nitiere intel moko ma wacho kama suggest kamano. Ok ne suggest. Magi ji timo ka but an moka nya time ne ng'ato nikech it does make sense. Ka ji dwari gidwari. Ka gidwari kata gigoni koko ka ji netie ok gibimiyo ombulu. Gima wacho ni nyaka decency. Wadwaro pesa kendo wadwaro kwe. Ji obed ni gin gi decent maka ng'ato biro terwake. Terwake moko ne tulu. Dongi neno kada kuonde ma president wuothe samoro kaka ne neno moro manotimore Luanda. Luanda Maseno. Maka leader chung ni to lwede mibane malo. Even the president got himself in a very nasty situation. Kura kwa Ndhiwa kaka wasebedo jomolony from the beginning manachako tijini. Adwaro no bika rombu kuonda reyo mondo wakete plan 1 Magina. Kwa Magina to fly kanyo nyaka Kologi Ndhiwa Tivet. Kunda reyo go warwa kuja president gilo. Nini sani giwako ng'at maber dok donjo fuko manok onego donje. Moko ni an koro atieko nu yoro gi Sparrow ma Manson ka te mondo mi oginene. Lastly nitiere gik matimo kaka mijumbe ma ok pes sirkal. One of them en gedo ni mon liete. Ang'eyo ni an gi number of them e buga ka. Kopo ni pok wadonjo mar gedo ni kweya wabiro gedo ni. Matimo kendo gi foundation mar African Health Foundation ma is coming up and free medical camp. Free medical camp nwatimo last year ma over 6,000 people no biro. Mondo mi ocheki, omi thieth, ka wang'irami, surgical, kionge tiendi, imi prosthetic limb, ma next biro tarik 18 Oktoba. Mowendo wa modhial no bed CS mar health miluongo ni Duale. Koro mano ndiki kati tuo kodok iwinji ni tuo B. SHA bende wadhi konyi kaka idhi register mondo mi bed system mar NIF machoncha.
Mogik agoni erokamano. Erokamano. Nikech imiya go mbaka gi jopiny. Erokamano. Waber mana kama jopiny winjo gima watimo ma bende gidwa ni walernegi be gigo. Ng'eni ka ng'ato go simu mowacho ni gini chanda oyweyo. Omiyo erokamano ahinya Nyasaye ogwedhi biyoje. Erokamano. Erokamano. Mane mokelo giko mar twak kod ja od bura Mandhiwa, Mheshimiwa Martin Peters Owino, mane ni studio ka okinyi ma kawuono saa 4 odong' dakika maromo 20 kende mar okinyi kete mana ka. Western kod Nyanza maendi en chenro mabede ber kodi Galana Energies dhialo hike 25 e Kenya ka sani koro kinyiewo gas cylinder mar kilo 6 mar Galana gas ibirido kanyo mogo mar kilo 2.0 chopo Galana Energy Station machiegni kodi e yud mari kawuono deal mabede bro bedo ni maber magolni achiedho ne kata stress Galana Energies 25 strong, keep moving. Kumano bende gibro bedo ka gin gi wuoth maromo gi jopiny road show, gibro wuotho machiegni gi jopiny, gibro limo kar logomo mar Galana man e dala maromo bei kanyo, kama benti maramo gi FM biro bedo kanyo nyakwara Mogajwang. Chop Galana Energies iyo deals mabeyo beyo, kija piko bende wan kanyo kod mwandu mabede ber kodi, kija mitoka bende wan kanyo kod gik maber kodi. Kidwa tedo en mana Galana gas kende e maber kodi iyudo gas kachir kod deal mar mogo kata unga mar kilo 2. Galana Energies 25 strong, keep moving. Koro ka ino Bay Town kanyo gibro dhi nyaka Sofia kanyo, gikal Sofia, Butros Muhando kanyo, pap kanyo, Junction Kodoyo, Rodi Kopany, Imbo, Olare, gidolo ka gidhi kama kar logomo nitiere, abro ng'isi nite en tarik adi.
Bang' kinde mano kende weche mag tuke kod Milton Ochieng'. Bang' kinde mano kende weche mag tuke kod Milton Ochieng' saa 3:45 mar okinyi ma kawuono. Thing 2 en ni kambi mar Galana Gas, kambi maloso gas mar Galana mase wuoyo kuome ni bende kanyo nitie kod mwandu maber ne Jumatatu kane jomitoka. Galana Energies sani hingo hike mar 25 e kinde makoro gihingo higni 25 nyaka ne gichak bede pacho ka kinyiewo lita 5 mar Enoch Vulcan oil mar engine wabro mi lita 1.0. Yes, kinyiewo Enoch Vulcan oil rapim mar litas 5 wami lita 1.0. Yes, free lita mar lubricanta. Chop mana Galana station mondo me ibed mamor kodwa e kinde chiwo makamano. Koro ka in gi mitoka kata matatu mari, Enoch Vulcan en lubricant mabiro konyi. Oil kinyiewo lita 5 wami lita 1 free. Chop Galana station kawuono. Kamedo ng'isi kanyo ni wabiro machiegni kodi kanyo dala mar Mobei kanyo. Awacho kanyo ni wuoth biro chakore Mobei town kanyo. Wadhi nyaka junction Kodoyo, Rodi Kopany, ibi nyaka Imbo Olare, wadolo kwa idho Bei kanyo. Kendo kama kargi mar logo mo nitiere, kumano jomitokni tema winjo kinyi makawuono ng'ata. Kaduogo tabro ng'isi ni kaka japikipiki to gikonyi nade Nyakwara Mugajwang'. Saa 3:46 weche mag tuke kod Milton Ochieng'. Bang' kinde manok kende kete mana ka. Nyinga ino Tino Maka Juma, tilo mogik mar Kogwen. Weche tuke e Radio Ramogi gi Milton Ochieng'. Tim mar Gor Mahia ochunga tich kocha margi Sinisa Mehich bang' winjruok makare e kind kidienje ariyogo. Okang' ma kama obiro kaluwore gi duoko marach ma klab mar Gor Mahia osebedo godo kuom lig ma pachoka kaachiel gi tuke mamoko ma gisebedo ka gigoyo. Kuom tuke ariyo mokalo, Gor Mahia osebedo mana point achiel kende bang' wito tugo margi gonde 2-1 e lwet Nairobi City Stars, kaeto dhi amodhi mar 0-0 gi tim mar Murang'a Seals chieng' Jumamos mokalo. SCG eki odong' mana tuke adek kende to season rumo. Jalup kocha Michael Nam kaachiel gi Zedekiah Otieno ema biro tayo klabno. Maeri en kaluwore gi jalup jakom mar klabno Sally Bolo. Kaka ofis no bedo gi meeting, koro ne waamua ni mondo ji odhi separate way.